kapok wadonjo dwe mano mar abiriyo mabende wang'e ni koyo mathoth jabedo. Kata kamano nyaka Romga Jwang' mathoth osebedo katimore jumani odiochieng' manyoro nwaneno ng'anyo mabende nobagi e kor gwenge mopogore opogore. Kata kamano ng'anyo makamano na jopiny nageno chopo e kar jot mar jatend piny Kenya mantiere bure Nairobi. Kata kamano nok ginyalo chopo kaluwore kod arita mabende nonya mapek e gwenge mopogore opogore. Kata kamano okiny makawuono bende waiko ni chenro maiye lach nyaka Romga Jwang' adhi bedo kakilo ni weche manyien. Bed gi ng'ene nang'o matimore e gweng' ma intiere. Chutho kaluwore kod ng'anyo mopogore opogore mabende nonene counties magwa mopogore opogore. Odiochieng' manyoro bende thoe mamoko bende nonenore e bombe mopogore opogore. Duto te abro bedo kakilo ni e weche manyien. Bang'e nonro mar gazet kaka pile wanono ni gazede ariyo, Daily Nation kanyakla gi The Standard. Kang'iyo thor weche momi pek Daily Nation gi The Standard opogore. Daily Nation nyaka Romga Jwang' ochiwo tipo kanyo mago mag rowere 8 manyaka sani osewito ngimagi. Kise obila ni nochalo gi magina mane kinde ng'anyo mabende nosenene jumani. Wang'e ni chieng' tich ariyo ng'anyo mar tipo nobagi e kor gwenge mopogore opogore. Odiochieng' manyoro noken ng'anyo mar tipo ahinya kaluwore ni moko kuom gwenge mabende nong'anyo chieng' tich ariyo bende nokowuok oko mano mar ng'anyo. Kata kamano nyaka sani kaluwore kod duol kata riwruok makedo ne oganda e pachoka mano mong'ere kaka Kenya National Commission on Human Rights bende gipedho kwan mag oganda mabende oselalo ngimagi kaluwore kod ng'anyo moseneno e jumani nyaka Romga Jwang'. Iwachore ni ji 53 osewito ngimagi kaluwore kod ng'anyo mano mar kwedo paro mar chik mar omenda. 30 kuomgi wuok e kaunti mano ma Nairobi. Ano kanyo koket tipo 8 mago mag rowere mopogore opogore. Matin kuomgi mogik nyaka Romga Jwang' en rawera mantiere gi higni 17 mong'ere gi nying mar Austin Makoha mabende nochiro gi magina e kaunti mano ma Nakuru. Kawachore ni maduong' e kindgi nyaka Romga Jwang' kaluwore kod nek makamagi en jal moro mantiere gi higni 45 mabende nonege e kaunti mano makisi. Duto te abro bedo kakilo ni nonro mano mar gazet mane Daily Nation. Standard thor wach mabende gimiyo pek en kaluwore kod okang' mabende doho maduong' nokawo odiochieng' manyoro mano mar yiene piny owacho mano mar tiyo gi jolwenya e chwalo arita e kinde mago mag ng'anyo. Jang'ad bura mano mong'ere kaka Justice Lawrence Bugambi odiochieng' manyoro koro nochiwo ne piny owacho ndalo 2 mar mondo mi piny owacho oyang ni gibro bedo ka gidwaro jolweny kata mana tiyo gi jolweny kuom thuolo maromo nade. Aneno ka en oboke makende mabende koro gidwaro mar mondo mi jatend migawo mochung' ne weche mago mag defense kata mana jolweny Aden Duale mar mondo mi oduoke yo makare e kind thuolo mano mar ndalo 2 mabiro. Pulse bende nitiere kanyo mag weche mtindo kod dusruok bende aneno The Standard bende thor wach mabende gimiyo pek bende en jalup jatend piny Kenya mabende osebedo kaloso. Giwacho kanyo ni DP borrows from Ruto's playbook. Iwacho ni Rigathi Gachagua has learned the art of taking credit out of government projects. Koro chal ka gima ok osebedo kata mana chenro mag piny owacho bende koro othichore godo oko mabor. Duto te abro bedo kakilo ni nonro mar gazet chakre sa 12 gi nus nyaka rom kanyo sa 1 mano mar okinyi. Bang'e nyaka Romga Jwang' chakre sa 1 nyaka sa 2 mar okinyi adhi bedo kod welo, adhi bedo gi janon siasa kanyakla kod okil Kamaloka mabende bro bedo kwa poro godo wach e chal mano mar piny Kenya kata mana state of the nation kiere gi dhongere mago weche mosebedo katimore e juma nyaka Romga Jwang' chutho to mago mag ng'anyo e kind mamoko. Chakre sa 2 nyaka sa 3 mano mar okinyi bende Solomon Atito mong'ere gi nying mar Paka kaka Fire bende bro bedo kakilo ni chenro mano mar ng'ejo thumbewa. Okiny makawuono kata odiochieng' makawuono obro bedo koloso gi Princess Julie nolime dalane bende e sigana mabende oikonwa odiochieng' makawuono. E chenro mar mbako romo adhi bedo gi rowere 6 yawuoyi 3 kanyakla kod nyiri 3 mabende obro bedo kwa poro godo wach kaka Gen Z kata mana rowere matindo e pacho kae bende dwachgi nochopi ahinya kaluwore kod twak mabende jatend piny Kenya notwak godo mano mar thicho oko paro mar chik mar omenda kabende nyaka sani osingo mano mar loso gi rowere. Koro mage chenro magwa okinyi makawuono kaka pile kopogre gi wang' jowi nyaka Romga Jwang' nyalo luwo chenro makamagi achiel kachiel kokalo mbui magwa mago mag Uganda, Facebook gi X gi Citizen Digital iyudo gi nying mar Ramogi TV, YouTube bende wantiere gi nying mar Ramogi TV. Koro donjo kanyo subscribe tineno chenro makama achiel kachiel. Tudi koda e mbui maga anowuona page mara e mbui mar Facebook kanyakla kod mbui mara mar X iyudo gi nying mar Sharon Ong'ao.
machiegni bed koda nyaka giko nikech ma en rupinya. Mokwongo we thund weche. It is lack of respect for the Deputy President to do a press briefing after the President. Let him resign from this administration. Nyakorom gajuang dakika oskadha biro tok sa pagaru marukinyi kamoro moro mintiere machiegni weche manyien nyinga Sharon Ongao. Kwacho ni doho mapacho kawi ne piny owacho mano mar tiyo gi jolweny e chwalo arita kaluwore kod ng'anyo mosebedo kadhi mbele e pacho kae. Jang'ad bura mano Otieno Manyoro bende noyango ni gidhi chiwo milome e wi kinde ma bende jolweny winjo bed ni timo chenro e seche ma bende jolweny no chope chuny boma ma Nairobi Otieno Manyoro ka gikonyore gi obila e chwalo arita kwe. Lidio Keyo gimathoth. Bang' od bura kadho chik mayiene jolweny kawo ting' mar jiwo arita e thurka, lokruok ne obedo e kit arita manoketi e chuny boma ma Nairobi kaluwore gi ng'anyo manochan bagi e bomano. Okinyi mar tich ang'wen, meche gi meche mag jolweny nochokore alap manyayo kama nonenre ka gima ne imiyogi chenro e wi kaka gidhi rakore gi jong'anyo. Bang'e ne giwuok gi gechegi achiel kachiel nyaka chuny boma ma Nairobi kendo opogore kidienje ka jolweny moko nochwal nyaka kar jot ma jatend piny Kenya. Ma en kaluwore ni jong'anyo nosingo monjo kar jotno gino mane okotimore kaluwore gi arita mapek. Jong'anyo manok manowuok oko mar ng'anyo ne ok onyalo chopo e moko kuma peyni machiegni gi apise mag piny owacho kaluwore gi arita manoridi. Nyakorom gajuang e kinde mokalo mag ng'anyo farese mienogi ni itiyo godo rakruok gi jong'anyo kabe ni lawo godo jong'anyo mane ng'anyo chuny boma ma Nairobi. Kata kamano kawuone gidong' kochunggi mane dho doho mamalo e chuny boma ma Nairobi. Kaluwore gi mano manyalo bedo luoro kotendre gi monj mano otim e od bura tich ariyo mokalo e kinde ng'anyo, od bura ne olor kendo kata mana chenro mag od bura ne ok odhi mbele ka jolweny noketo arita mager kendo loro apaya madonjo e od bura. Seneta ma Kilifi Stewart Mathayo oseotendo od bura kuom chungo chenro magi kinde ma piny Kenya kadho e kinde mapek kendo e monego gitwagi e wi yore yudo konyruok ne oganda. Bunge hata wakati wa vita ikiwa nchi yetu itapigana na nchi nyingine, even when there's war, parliaments all over the world, they don't shut down, they don't run away from their responsibility. We are seeing here the National Assembly is running away from its responsibility. Hivi sasa wako likizo na hatuwezi kujua. Mimi sijajua kama National Assembly bunge la kitaifa litarudi lini, lakini sisi bado tuko. Oseo jatend piny Kenya William Ruto kumrwako jolweny rakruok gi jong'anyo kabende owacho ni en kod geno ni oganda manowito ngimagi biro dwaro tich gi kokwa jatend piny mondo mi olok pache e wi kaka otayo piny Kenya. Rise don't take us that direction. As a president of this country, you are supposed to protect the interest of everyone and not your own personal interest. Wewe kama rais, please, right now, stop it. We have had enough blood. We have enough blood, and please don't add any other blood on your hands. Because all these children and all families, all eyes are on you. Lazima jamii na ndugu ya wale ambao walifariki ama waliumia waweze kushtaki serikali. Na hapo quantum of damage ndio itaamuliwa na koti. Apise mag sirikal no dong koloro odiochieng' mangima kochakre gi od bura, doho malo chutho kachiel gi apise mag county ma Nairobi City Hall kabine no ol jolweny e chuny boma mar rakore gi jong'anyo mani igeno ni nyachopo e chuny boma ka saya. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Nairobi. Nyakorom gajuang miche mag obila mano manore gi gik lweny ne omano e kod oko mano mar jot mar jatend piny Kenya e boma ma Nairobi.
Ohinga noketi e piny duto madhi State House. Kendo geche ne ichiko olwa piny mamoko ka jomoko bende noko yienegi mar kadho. Kendo ne giduoko penjo modhuro kapok no yienegi mag kadho. Jelieta nigi mathoth. Odiochieng' makawuono, jong'anyo ne geto mar donje kar jot mar jatend piny e kampen magidendo ni Occupy State House. Kuom mano, arita ne oridi mokalo e apeni duto manyalo tero ng'ato kanyo. Chakre sa 12 kinyi, obila nosemako kuondegi mag jiwo arita kendo dino apeni ka girido arita ne kar jotno. Wuothe nyamburko madhi e chuny boma kowuok Lavington kod Kileleshwa ne igayo e apaya ma Dennis Pritt, gino manokelo ng'ikruok mar wuoth. Jogo mane tiyo gi apaya ma Riverside kod Arboretum ema noyudo ng'ikruok mathoth kane gayogi e apaya maduong' ma Uhuru Highway. Apaya ma Processional to ne odin chutho ne jopiny. Obila noketo hinga kendo riembo japiny mawuotho kata manega piko mane temo tiyo gi apaya no. Kamano bende, donje apaya ma State House koka e apaya ma Jakaya Kikwete bende ne odin. I wasn't intending to go today because I heard that it's a bit dangerous right now because of the way protesters have been getting shot and everything. So today we're protesting from home. Yeah. Ne en arita ma orede kendo okas marito kar jot mar jatend piny odiochieng' makawuono ka apisa magarita otimo duto maneno ni onge ng'ama ong'weyo chal mar State House kawuono. Jailieta, Ramogi TV. Ne koronga jonga podoni weche motenre kod ng'anyo tok yudore kama diny e ng'anyo mar chieng' tich ariyo mar jumani. Obila odiochieng' manyoro nomako jong'anyo mafuanda kendo tamogi kata mana kalo chuny boma maduong' ma Nairobi. Emano mayango ikruok modhi wang' achiel. Obila nodino rode duto marowere mag Gen Z kod jong'anyo ne otiyo godo donje chuny boma maduong' ma Nairobi. Kata kamano ng'wech mar paka kod oyieyo e kind obila kod jong'anyo ne okwako wang' apaya ma Moi Avenue kod Tom Mboya. Jafwambo marwa mar siasa Chris Owino ne oluonwa ng'anyo manyoro e chuny boma maduong' ma Nairobi kendo losonwa report machal kama. Bang' nyiso obila twang' margi e kinde ng'anyo mar chieng' tich ariyo jumani, tend obila ne odok e klas kendo sumo rieko mar kedo achieng' kod rowere mag Gen Z e ng'anyo makawuono kendo ketho geno margi mar donjo e kar jot maduong' ma jatend piny State House. Kochakore e wang' apaya ma Uhuru Highway, roundabout mar mbalariany ma Nairobi, wang' apaya ma University Way, Moi Avenue, Tom Mboya Street nyaka Helsilasi Avenue, obila mag kedo kod jong'anyo okwor karomgi mar tamo jong'anyo chokore e chuny boma maduong' ma Nairobi. E chuny boma, obila marakore kod jong'anyo ne chalo lowo e kuonde duto matudo apeni mag chuny boma kaka Kenyatta Avenue, Kimathi Street, alwora mar National Archive, kagibet akicha mar kedo gi rumbi moro amora mar ji mokalo ariyo. Kata mana wang' apaya ma Koinange Street nyaka alwora mar kar yweyo ma Jivanji Garden ne opong' kod obila. Loche kod geche mag obila oluoro apeni duto mochomo kar jot maduong' ma jatend piny State House kaka Processional Way, State House Road, kaachiel gi Arboretum. Kata odoko ni kwan mag obila mag kedo kod jong'anyo ne thoth kipimo kod mag jopiny e chuny boma, mano ne ok otamo moko kuom rowere kuom keto obila tesre e wang' apaya ma Tom Mboya kaachiel gi Moi Avenue. Tugo mar paka kod oyeyo ne odhi nyime e kind obila kod jong'anyo nyaka e seche mag ang'ich welo, kata odoko ni obila kawuono ne okwalo negi ng'wech kendo tamo gi kalo wang' apaya ma Moi Avenue. Kwan mag jong'anyo bende ne en piny kipimo kod chieng' tich ariyo, gino ma inyalo tudo kod okang' ma jatend piny William Ruto goyo bade piny kendo tamore keto koko e paro mar chik mar omenda kendo yie matimo twak kod rowere mag Gen Z. Mopogore kod ng'anyo mar chieng' tich ariyo, chenro mag wuoth ne odhi nyime e chuny boma e yor kidam kidam, kata odoko ni thoth duke to ne olor e odiochieng' mangima. Wang' apaya ma Uhuru Highway, Ngong Road kaachiel gi alwora mar Serena
kawuono ne okwe gino mayango lony mamalo ma obila ne otiyogo e muonyo ng'anyo ma kawuono. Dwaro mag rowere mag Gen Z mar timo ng'anyo achiel kachiel nyaka kar jot maduong' ma jatend piny State House ne omuonyo pi bang' obila telo negi e rieko kendo dinogi e chuny boma maduong' ma Nairobi. Chris Owino, Ramogi TV, Moi Avenue, Nairobi. Nyakwar mgajon kopogore gi mano jo ohala bende pod medo kwano lala mathoth odiochieng' manyoro tok jokweth mang'anyo narakore kod apisas mag obila e chuny boma Nairobi. Ng'anyo mano mono gi yawo ohendni mag-gi kaka pile. Apise mathoth bende nolore odiochieng' ni mar ng'anyo ma bende jo ng'anyo nowuok mano mar sundo piny owacho. Ochieng' Emmanuel gi mathoth. Chenro mag ohala e boma Nairobi ne orochore kuom seche bura tok jo ng'anyo mano mole chuny boma mar nyiso ng'ur margi kuom telo ma pacho kaendi kendo sundo piny owacho ne bago ng'anyo. Thoth ohelni gin mag manolor kaluwore kod luoro mane nitie e wito mwandu kaka ne oneti charoyo e kinde ng'anyo mane obetie mar dwaro mondo owit oko chik mar omenda mar higa mar 2024 kama jo ng'anyo ne oturo kendo kwalo mwandu e dukni. Jo ohala ne oloro dukni mar temo geng'o lal mane nyalo betie e ng'anyo ma kawuono. Apise mathoth bende ne olor ka jotich obedo mabor gi tijegi odiochieng' ma kawuono. Ng'anyo ma kawuono ng'enyne ne obedo kuonde motisi ni downtown. Apisas mag obila ne oketo hinga mar gayo jo ng'anyo mole wang' apaya madongo e chuny boma ma Nairobi, ahinya to mago madonjo e dier boma. Nyakwar jongo guni mos kaluwore kod ng'ikruok makamano. Kata kamano hami chal mar ng'anyo counties magwa mago makaluo. Ji 17 moting'o obila 2 oyudo hinyruok e kinde ng'anyo mane otim e kaunti ma Migori kod kaunti ma Homa Bay. Chenro mag wuoth kod ohala bende nobembore piny e counties gi e ng'anyo mane jopiny omonde. George Juma miyowa kaka weche na chal. E ng'anyo mani obagi kod jopiny mabende koro kwedo, jatend piny Kenya William Ruto rakruok mapek ne obedo e kind obila kod jogo mane ng'anyo, gino mane okelo hinyruok ma ji 17 e kaunti ma Migori kaachiel kod Homa Bay. E kaunti ma Migori, rakruok e kind jogo mane ng'anyo kod obila ne oweyo ka jo ng'anyo 4 ne ogo kod lisasi kendo yudo hinyruok ka obila 2 bende noyudo hinyruok e kinde ng'anyono. Director Migano Matthew County ma Migori Laktar Dan Ochiel ne oyango ne jo ng'anyo 4 mane ogo kod lisasi dhi nyime kod yudo thieth ka obila 2 noyudo hinyruok bang' ka jogo mane ng'anyo ogo kod kidi ne othiedhi kendo ne owe thuolo. Nyaka sani waseyudo jotuo 6, 4 mogoge bunde ma civilians, 2 ma askari polise ogoge kidi, 4 mogoge bundego, 2 hinyore kabisa. Achiel osetere e theater, achiel otere x-ray, kosa x-ray titere e theater. 2 mamoko to kohinyore ahinya, gini bo thiedhgi to gidhi. Askeche 2 go kohinyore ahinya, ithiedhogi to gidhi. Actually gisedhi gite askeche 2 go gihinyore ahinya. Pok wayudo tho moro amora nyaka sani. Jogo mane ng'anyogo ne odonjo nyaka osiptal maduong' ma Migori mar ng'iyo ngima jowetegi mane ogo kod lisasi kod obila, gino mane ochuno mondo oluongo obila mondo ne okegi. Osebedo gi ikruok, wang'eyo ni gima kama timore, to waneno ni jotich nitie moromo, yedhe nitie moromo, nyaka theater waketo ready, nyaka wards waketo ready. Dhi e ndara to tim maandamano mokue. Jo migochwa, nyithi migochwa, timuru maandamano mokue. To bende kubiro hospital ka, weuru ketho gigo hospital, gigo wuti gi kidi, kuneno kacha od niche kwa loso, gisetokio. Urge our young people to act with restraint, not to be violent and not to attack any of our healthcare facilities. 160 of them in this county, because that's where they will get their healthcare in case they suffer any injuries. That is our urge to the public and the young people at large. Rakruok e kind jo ng'anyo kaachiel kod obila e boma Migori, mabende oweyo ka chendego mag ohala kaachiel kod wuoth ne ochung' ne obedo maliet kar saa 5 mar okinyi mane ochuno moko kuom obila mondo koro noto ng'wech ka moko bende otiyo kod apiko bang' jogo mane ng'anyo baro gi ndasi kod kite machwe ka koth.
Ng'anyo ma kama bende onenre e kaunti no ma Homa Bay, bende oweyo ka jong'anyo 11 ne oyudo hinyruok bang' obila ne goyogi kod lisasi. Jatend migawo no mathiedho e kaunti ma Homa Bay Roslyn Omolo ne oyango ni kuom ji 11 moyudo hinyruok, 6 kuomgi ne ogo kod lisasi. All of them, 6 of them gunshot wounds. There are 2 who said they were pushed and a motorbike ran over them. But even as we speak, I have just been called to dispatch an ambulance to pick 3 other people who have also been injured. One of the young men who was injured is a welder. He has a welding shop opposite Shevling, and he was crossing from his workshop to go and pick a soda from a kiosk opposite. He tells me he did not know what hit him. He just fell down. So the question we are asking ourselves is, if the work of the policemen is to quell the protesters, then how come we are getting people shot? First of all, why are they using live bullets? We've had to reorganize ourselves and bring in other staff to help us this. Jogo mane ng'anyo chumbo ma Homa Bay ne orakore kod obila. Rako bende ne oweyo ka chendogo mag ohala kaachiel kod wuoth ne ombemore piny. George Juma, Ramogi TV. Greg Manya korom gajuang ami chal mar ng'anyo dicho manyoro e kaunti ma Kisumo. Ng'ata chiel ne ogo gi lisasi e boma ma Kisumo e kinde mane obila rakore gi jong'anyo machiegni kod kar riembo geche e boma no. Mae kata bende ng'anyo ma Kisumo odicho manyoro ne orumo apoya bang' ka temo mar jong'anyo donje kar jot mano mar jatend piny ma Kisumo kokalo apaya ma Jomo Kenyatta gore e Luanda. Millicent Adhiambo miyo ler mathoth. Ng'anyo ma Kisumo odiochieng' ma kawuono ne ochakore kar saa 4:30 mar onyango, kuma jong'anyo ne ochako wuoth kowuok Kondele ka gichomo chuny boma. Giyango ni ng'anyo ma kawuono ok en mar kwedo paro mar chiki komenda ma higani, to en mar kwedo loch mar jatend piny William Ruto. Ere kaka sama president awuoyo gi ji to kuongo wuoyo kore ka jalupne wuoyo gi ji. Mane momi wacho sirikal ne tich osetamo nyaka gilor piny ma gidog dala. Nikech wabunge nyosaliti wanyoro, kawuono president nyowuondo wanyoro ni koro sani ose reject bill. To constitution wacho ni koro bill ko be tamore sign bill. To bang' dala 14 bill no bedo bill kodwoke e parliament. Tiende ni ya osemiyo joka bende ruso man dalo 23 joka kadok e parliament yudo ka bill osebedo signed to wuondo wanike kwanda mana. Wawacho kendo we condemn with the highest order. Gima Ruto notimo momiyo nthiwa te otho kendo Kisumu kae wach mani kendo ilawo jopiny igawo yudhe iluoro kodgi iluongo nang'o Nyalenda Manyata manigoga ji fwafwa. Mano wa condemn kabisa. Ka wachung' ka kendo wawacho gi ji teka ni Ruto ok wadwari koro isetang'onwa loch mari koro doga dala, to wawacho kendo ni jopiny be wawuothuru aura gi chir. Kikwa luoruru wawuoguru oko mon sauti wa ema bogolo wa oko. Nikech kama wasechope ni wachope amede to ka wadok chien to wane mwadhi luar piny kendo mwahinyra ahinya. Kama wachope ni nyaka wakel lokruok e piny Kenya kae mwang'i ni weche mag mibadhi orumo. Makapo ni wabiro dok e yiero moro ng'at madhi bedo president kom no onego bed ni en kom maliet pa ma kidwa donje weche mag mibadhi. We want to know where is the justice for all our children who've lost their lives. We want to know what is the state going to do against the police officers that took action in their own hands and killed our children. We are standing here as mothers and we are weeping and we are saying we will not allow you to kill our children anymore. Wadagi waol dogdala nyako wogi chikwacho maber kawa golo kura mar vote of no confidence e parliament duto to wagolo Ruto gi Gachagua. Gima timore ni koro waloso caretaker government marito governance mar piny ma Kenya asto obedo checked and balanced by judiciary. Kanyo kuma wadwa wachope. Kata obedo ni jong'anyo ne timo ng'anyo e yo mamuol, apoya nono obila ne ochako kegi katiyo kod iro malungo wang' e alwora ma Patels Flats, wach mabende ne gikwedo e okang' mamalo. No dhiera nono ka wabire ng'anyo mamuol to ka wachopo kamiluongo ni Patel Flats to waromo mana gi polise kochako rakruok kodwa migowa gi iro malungo wang'. Onge gimnwa ketho,
onge ng'at mano mulo gir ng'ato, wan wabiro kwa wacho mana ni ok wadwar tenda goko mar Ruto. Rakruok makamano mane oneno e kind obila kod jopiny ne weyo ka kwan jong'anyo ne odok piny, kata obedo ni kawuono to ne ok ging'eny ahinya kaka ne oneno e ng'anyo machieng' tich ariyo. Jong'anyogo mane koro kwan gi odong' matin ne 100 ne odhi nyime kod ng'anyo kod telnegi kod jakedne ratich oganda Boniface Okach kod jowetene. Ne gitero ng'anyo e alwora mar kar jot ma jatend piny ma Kisumu. Kata kamano, donjo ne otamogi nikech arita mapek mane okete alworano, ka koro wende makwedo loch jatend piny William Ruto ema ne giwero kapok ne obila chopo mar twak kodgi kuma bang'e to ne gike. Sisi maandamano yetu ni ama? Iko kitu ya mtu imeharibiwa? Iko mtu amechokozwa? Iko polisi ameumizwa? Ng'anyono mane obiro ka jopiny ma Kisumu to ne oruko tijegi mapile mag wuoth kod yore ohala, ne oduoko ng'iko yore wuoth, kendo kata johala mane oseyawo dukni ne oduogo oloro mapiyo. Ng'at achiel ne oduogo chiel kod magina e kinde mane obila rakore kod kweth mane koro oonore ma jowetegi mwandugi mopogore. Millicent Adhiambo, Ramogi TV. Nyakoro mgajong kupogore gi kaunti man ma Kisumu benda michal mar ng'anyo kaunti man ma Mombasa. Ng'anyo mamuol mane obagi e kaunti ma Mombasa ne olokore bang' kweth jogo ma ichichgo ni jonjore kikore e ng'anyo kendo chako turo dukni ka gikwalo mwandu jopiny. En gino ma kweth rowere maluongore ni Gen Z ne okwedo okang' mamalo kendo koni mago ok gin jowetegi. Joja oko gi ler mathoth kowuok Mombasa. Ne en ng'anyo mamuol mane obagi gi rowere chakre tunge liech manie apaya mamoi e chuny boma ma Mombasa ka gichomo apaya madigo kendo donjo e apaya ma Jomo Kenyatta ka giseyo tend jatend piny Kenya William Ruto. Kata kamano, ng'anyo mamuol no ne olokore e alwora ma Mwembe Tayari bang' kweth rowere mane jomanore gi gige lweny kikore gi jong'anyogo kendo chako kwalo jopiny kaachiel kod turo dukni e alwora ma Sabasaba. Now when you want to join saizi, we are seeing things that we do not want to see as the peaceful youths of this county. We do not want kuna watu wame to join sijui wametumwa na kina nani that are trying to cause chaos. Do not associate that with us as the youth who started this from day one. When you wanafanya hizo vitu wa people that we do not know. We haven't seen them from day one. They are just here maybe to cause chaos and to divert our attention. So what we are doing is peaceful. Naona serikali ndio inatufuata. We have nothing. We have no vandalization is going to take place. We are peaceful. Negiseyo jod bura maendo siro lwedo paro mar chik omenda kuom loko tanga kendo siro jatend piny Kenya mane otamore keto koke e chik no. Ruwerego ne oramo ni sani koro gidwa ni jatend piny Kenya William Ruto gwetao ni mar ok gimor gitende magikoni osiro chongima oganda mathoth e pachoka. Na tunajua wenye wametuma ma MPs wenye walikuwa wamesimama nyuma ya president jana. You voted yes. You really wanted this to go ahead. But all of a sudden akisema may withdraw, you clap. Idiots. Wanasiasa wa Kenya tumezoea wanatuuzia uongo. We have been sold they have been selling us lies and we have been buying them every time. This time tumeamua hakuna kitu tutakubali. They should agree on what we are saying, not what they tell us. Yeah, of course. Yeah. We came first, they should listen to us. Tunataka kusema kufikia leo tumebadilisha mwito wetu. Hatuendi kusema reject finance bill, tunasema we must reject mpaka Ruto mwenyewe arudi kwa nyumbani Sugoi. Tuchukue inji yetu na tuirekebishe. To bang' pogore gi jonjore mane rocho ng'anyo margi, ne giwuotho nyaka eliare mar tend kaunti ma Mombasa, kuma ne gimoke musuma kendo pedho maua ka giparo godo jowetegi mane olalo ngimagi kaluwore kod ng'anyo mosebedo kadhi nyime e pachoka. Kwa hivyo sisi leo tunaombeleza sana, ndio naona wenzangu wako na mishumaa hapa. Tunataka tuwashe ya kwamba tuweze tukasimama pamoja na wale wa Kenya wote ambao waliweza kupoteza watu wao. Leo
Our mission was to hold a vigil and to talk to the president of this nation and to tell him that the people of this nation and the youth are very informed. We know Article 115 states clearly that he do not have any power whatsoever to withdraw a bill. He can only assent to the bill. What he did, he said he has conceded defeat and he has withdrawn. And in Constitution, President has no powers to withdraw a bill. He can only assent or reject. And what we want to hear, he as the President, I have rejected and sent it back to the Parliament. Obila ne okwore apaya madonje kar jot mar jatend piny Kenya maonge ng'ata ng'ata mano yiene tiyo gapaya no. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyakwaro mgajonga poda dhi nyime gi weche manyien. Ni kwe oneno e thoth counties ma otelie kod duond bura mar UDA e ng'anyo mano bagi odiochieng' manyoro kowuok e county mano ma Kericho, Meru, Nyeri, Nakuru, Narok e kind counties mamoko. Jopiny koni wach mano miyo gi midhiero en paro mano mar chik mar omenda. Gino ma jatend piny William Ruto ne ogone bade piny. E chuny boma ma Eldoret kaka Judith Omondi lero, rowere owuok gi runge mar dino ne jonjore kendo kik timo ler e boma makamano. Martin seche 24 bang' jatend piny William Ruto go bade piny wi paro mar chiko omenda ma higa 2024 counties ma opogore ma itayo kod duond bura mar UDA oleo ne ng'anyo mobagi odiochieng' ma kawuono kama ne ochako ng'anyo gokinyi. Obila ne obayo kod iro malungo wang' gino mane oduoko gi pacho. Kochakore gi Kericho, wuoth kod chenro mag ohala ne odhi nyime kaka pile. Jopiny koni paro mar chiko omenda ma higa 2024 mane okelo pogruok e paro gino mane William Ruto yie wito oko. Kama wakaaji wa Kericho, shida zetu ni moja. Tunajua pesa ambayo inatengenezwa kama hii ya Binance Bill, inatengenezwa hii pesa na inaenda kwa mfuko za watu kesho zikikuja. Unaweza sikia Brazil in Kericho County imeongezewa karibu 10 billion. Na hiyo 10 billion itakuja ingia kwa mfuko ya watu. Wakichana meenda maandamano sababu naona na nyanyaswa. Hakuna hata hela kama mbeleni. Hela hakuna. Tuko na sita, tuko na njaa. Kila kitu ni kali. Tunasema President, umefanya kitu mzuri papa. E chuny boma ma Eldoret, rowere ma oting'o runge owuok oko mar rakore gi jonjore mane nyalo rocho chenro mag ohala e bomano ka bende giriwore e timo ler e chuny bomano. Nyeri bende ohala ne odhi nyime kaka pile kopogore kod tich ariyo mane gimonjo e ohelni. Kendo tijwa wadhi mbele kaka an mekanika waendelea gi tich maber kabisa. Aneno ni wach maandamano ne to koro ginyalo were kode matin nikech kalure gi gima rais ne owacho onge weche mang'eny. Ka Narok to ganda okwayo jatend piny mondo kik lok pache nono to gini dog yendara. Damu imemwagika kwa wingi ya watoto ambao tumezaa. Mimi ni mama ya Gen Z. Tunaomba tu after those 14 days asituruke, wacha hii kitu atupilie mbali kabisa. Mimi naomba tu rais bila alisema afanye hivyo, lakini baadaye asibadilike tena juu unajua tumesoea na yeye sema kitu anabadilika. Counties kaka Nakuru, jogo ma ichichigoni jonjore otemo rocho kwe, kata kamano iro makech mar obila ne okeyogi. Magi gin counties manyaka nyicha ng'anyo mar kwedo paro mar chiko omenda ma higa 2024 chakre osebedo e lai manyime bago ng'anyo kasani to koro neno ni gidok chien ne ng'anyo go madhi nyime e pachoka. Judith Omondi, Ramogi TV. Report mar Judith Omondi beni makelo e giko mar weche manyien okinyi makawuono aneno ka sa oseringo dakika oskadho 34 tok sa 12 mano mar okinyi. Yena mar mon meko yo matinya kwa mga jwang haduo gi nonro mar gazet kik dhi mabor. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolonyo weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pautuke. The 4.84 km. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kod wangeso kangeso Ramogi TV. Kochakore sa 8 odiochieng' ka wami gik motimore pautuke.
ok wanyal rito mondo wadhi kodi e wuoth mopong' gi mo. Fweny sigendni mabeyo miwuoro. Tugo tuke mabeyo. Rom gi osiepe manyien. Puonjri gik mabeyo e wuodhni. Crispy chicken, coleslaw, tomato, mustard. Solo osiepeni kendo ikri ne mor e rogo mar nyithindo. Chieng' Ngeso chakre saa 3 okinyi mana e Ramogi TV. E wuoth mar ng'eyo jothumbewa. Amihodika. Karibu. Ai. Wachopo e gwenge ma Bondo Nyironge. E Suna Migori County. Dala Julie. Ok dala na. And kora mi. Solomon Atito Kafaya. Twak achiel kod Princess Julie. Omar Prince Julie. Noketi kama chalo nade. Kata sani wa. Biro ni tich abich ni chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wakelonu chenro mar Tiedero. Citizen Kenya, Freddy Afune Papa. Kama yude mor mar wende mag rumba kokelni kod Ng'inja the Entertainer kod DJ Smollett. En miel gi wer motimo Cathedral. Eye kanyo bende wakeloni jangolo mar juma. Chieng' Ngeso ka Ngeso chakre saa 11:30 odhiambo nyaka saa 1 otieno mana e Ramogi TV. En mor mochwere. Tugo koro eka iye ochacho. Participate. Ka gik moko medo mana fwenyore, to ngima bende medo bedo matek e boma maduong'. Gimora mora ma Nyasaye omiya. Okawene jachien. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Onge ka mwaluoro bwana chiel chunye wakete pilo wacha. Nia nengi manyar kochia. Kod osiepene kachiel kod joodgi. Kata let ne nyiere ya e lak chogo. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Alo kaero joma hero walo. Alo kaero ng'at manyisa gik moko. Nyar kochia. Tich abich ka tich abich saa 1:55 otieno mana e Ramogi TV. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' Ngeso ka Ngeso kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima. Ngeso ka Ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Ndakoro mgajua ngwadhi nyime gi chenro magwa mani chenro maru piny dakika ni 39 tok saa 12 mar okinyi kamoro moro mintiere machiegni nonro mano mar gazet. Okinyi makawuono nyakoro mgajua kwacheko juma wang'ini mathoth osebedo katimore e jumani. Thothgi ano kanyo kochiwe nonro ochiwe gazet okinyi makawuono. Gazet mabina dhi bedo kanono gi jafwambo wadwa mong'ere kaka Julius Otieno. Julius amusi ni misapo kani ni kumthulo malach. Inemilala lakini anane ni screen ni mokina na oko. Otherwise antie maber. Ruto rita survive Gen Z protest manaka manyocha liche e boma ma Nairobi. Koro at least kerose leng bose vinjogi. Koro wan gi geno ni labda ginyalo duoko protest gi ama ng'anyo gi piny. Kalure ka ker nyo wacho ni koro dhi golo
chik manyocha dwa kelo weche mag osuru mang'eny mane jopiny ok oyiego. Ang'eni ng'anyo ma kama osebed kana mna kiseo mano tok jatend piny chieng' tich adek nyakwarom Gajwang' lando ni ok obi bedo kochuo koke e paro mar chik mano mar omenda. Kata kamano Julius Wang'ini odiochieng' manyoro nitiere gwenge ma bende iwacho gi dho ngere ni strongholds mago mag UDA ma bende ng'anyo no ok peke kikompea kata mna kipimo kaka ng'anyo na liche gwenge ma Kaluo. Na temo kwano counties manenya ng'anyo timre nyoro ne gichopo gin 12 hivi. King'iyo kitemo ng'iyo tich ariyo to ne gin ne ng'anyo timre counties matin ni 35 matin en nyoro ng'anyo go nodok piny matin ji nyoko wuok oko kaka ne giwuok chieng' tich ariyo mondo ging'anyo yore mag finance bill. Aparo ni wanyalo wacho mano kop kalure gi mane kero wacho tich adek ni koro kodhi keto koke pen chik mane kelo yore mag osur. Then nyoro bende kaka ne keto sana Nairobi nyo gi oro jolweny jo military. Aparo ni be nyo buogo ji matin ba koro ji wacho ni ng'eny ji oamua koro gidong' e ute kaka giwuog e barabara ama e path yore kaka ne giwuok chieng' tich ariyo ji mang'eny cha. Lakini kata kamano gima ber kabisa en kero winjogi. En koro kapo ni temo ng'iyo social media, temo ng'iyo X ama TikTok, ineno kapod generation Z ama jok ma vijana mang'anyo pod gi weche mang'eny kabisa. Giwacho ni gidwa lokruok mang'eny e serikal mondo yore mag mibadhi, yore mag jotend serikal ma joti serikal ma golo pesa i rambe mang'eny to ginto kech ka gik ma kabila go mondo rum eka koro ginyalo bet gi kwe maber. Kata kamano ker no wacho ni dhi wuoyo kodgi akeno no dhi wuoyo kodgi yo mane mondo winj gima gidwaro, winj pachgi, winj suggestion magin go kaka ginyalo kako nyalo tero Kenya mbele kendo kaka ginyalo make decision kaka Kenya mangima ma ng'ato ok we chien. Mane tok ma bende warito kaka jatend piny Kenya biro bedo ka wuoyo gi generation Z kata mna rowere pacho kaka bende wageni nyaka sani rowere onge kod jatendgi. Iwacho ni onge jal ma bende notelo ne jorowere e ng'anyo maket kod mago. Julius kata kamano ka ng'iyo gazeti kiny ma kawuono Standard gi Daily Nation thor weche upogore. Daily Nation anno ko chiwo tipo mag rowere moko kuom rowere nyakwarom Gajwang' ma bende nolalo ngimagi e ng'anyo mosebedo ka dhi nyime e jumani. Anno ka tipo chiwo mag rowere 8. Kata kamano The Standard ka wanwa nono thor wach mag miyo pek en kaluwore kod iwacho ni the military question jolweny ma bende nyaka sani Justice Lawrence Mugambi nosechiwo thuolo mano mar mondo mi koro jolweny oriwre gobila mar gayo jong'anyo. Aparo nocha gi Daily Nation. Wacha gi Daily Nation aneno ka mbele ka giketonwa piche mag vijana ama generation Z manoneg ama manotho e lwet police kalure gi ng'anyo manotimre chieng' tich ariyo. Moko notho e town wegi chieng' mane jong'anyo go donjo e parliament ama e od bura. Moko bende manoneg yo Githurai chieng' no gotieno. Iwacho ne nitie lweny mane lich yo Githurai chieng' no gotieno mane polisi ne bari sase ma onego ji moko yo Githurai. Kata kamano gazeti wacho ne gin ji 23 mosetho lakini nitie human activists moko wacho ni dichop ji 53 mosetho ama mosenegi. Kata kamano chenja naneno Azimio be nogolo namba gi ne giwacho namba mang'eny molo maneno ka gazeti ni wacho lakini chenja tunanyo ka ker wacho ni machal maromo ji 6 ni manotho ara manoneg ndalo mane ging'anyo chieng' mane ging'anyo mano chieng' tich ariyo Nairobi. Lakini en tho malit kop jogi oton kop ne gidwaro ratiro margi. Ne gidwaro mondo sirikal kik kal yore mag usuru madhi hinyogi kaka ji nohinyre higa mokalo gi finance bill ma higa mokalo. Lakini sirikal chal ka gima ne ok win sana wajumbe jo od bura bana gidhi bagi kalo gino. Lakini koro kalure gi ng'anyo manoendelea bon oneg ji koro kero wacho ni awera gi gino. But penjo ma ji penjo en to ne nyaka chop kae e kaka winj gima ne jo Kenya dwaro. Ne nyaka chop kama nyaka dhano ama jo Kenya wit ngimagi e yo machal kama e kaka ng'en kara jo Kenya ok dwa pende chik manotemo dhiro ni. Aparo mane penjo maduong' to en to malit, en to mok ber, en to ma dwaro ka serikal odhi openjre wegi tadier gima watimo en gima ber kose wanyalo winjo jo Kenya iyo maber mopogore kaka
kaka watime sani. Tingini to ema kama gibendi se godo bila mapachokani negitio kodo teku mano mathoth. Kineno kara mna tipo nya kwaram gajuang tipo mabene ni neno kanyo mago moko kuom rowere mabene no lalonge magi. Ineno kanyo ka gin rowere matin. Kana samo sigana ni ite mar ariyo gi mano mar adek. Iwacho ni kind higni 17 nyaka 35. Kineno kara mna tipo to aneno ka duonde kara mna riwruoge mopogore makedo ne ratiro mag Uganda. Bende biro gi kwan mopogore. Ineno ka ntiere moro mobiro ni ji 50 kod adek osalalongi magi ka county ma Nairobi ema ji mathoth no lalongi magi kinde ng'anyo mano ji 30. Ano kanyo nonro motim kod Kenya National Commission on Human Rights. Gin wacho ni ji 20 kod adek nyakwaram gajuang osalalongi magi ng'anyo maket kod magi ka 18 wuok e county mano ma Nairobi. Koro wakini wayieng ratil kanye. Koro ng'eyo ne tek ng'eyo lakini to kata ber ng'ato achiel manotho kata mana ji ariyo ok en manotho lakini ok en gima ber to madha no ok en sana ken to mabiro e yo moro ma inyalo geng' kaka mag ama ng'anyo machal kama. Sirkal ne do winjo jo Kenya chon ama jo piny chon mondo gen kik chop makoro en maandamano malich manyaka polis go jogi gi bunde polis neg jo Kenya e yo mok chal kama. Aparo ni en sirkal tu ema wanyalo blame ema wanyalo keto makosa e wiye kop to ginag gigeng'o chon mondo jo Kenya kik dhi e barabara mana kik chak ng'anyo e yo mane nyocha gitime chieng' tich ariyo nyaka giyudo chieng' manyoro. To nyoro bende nwaneno ka seo bende nitiere iro bila kaluwore kod thoe mago mag jong'anyo. Chieng' tich ariyo nwaneno ka jong'anyo mopogore ne chal gi magino odiochieng' manyoro bende seo nitiere. King'iyo tipo makamago nyathi mantiere gi higni 17 mar rawera matin mogik ma bende koro nonegi e county ma Nakuru mong'ere kaka Austin Makoha. Kisomo ite mano mar adek mano mar ariyo gi mar adek ineno ka jonyuol ywak malit. Nyithigi jonyuol nyithindgi ma bende nok oduogo dala koro chunogi mar mondo mi gidhi e ute mago mar kano ringre jomotho. Ineno kanyo ka penjo ni did they have to die? Mano kaluwore kod jonyuol ma bende wedegi nolal nyakwaram gajuang ahinya City Mortuary mantiere buore Nairobi ka chal mar wach na tek. Kaji no tere chalagi mano ne gitero denda ma jok mosetho to ne oting'o tero City Mortuary. Lakini king'iyo nyithindo gi gin nyithindo matindo. Nyathi ma jahigni 17 moko gin johigni 20 gimo gin e university moko ni e skunde moko ni e high school moko ni e secondary. Jonyuol chandre mondo gitero nyithindo school igolo pesa ni mang'eny kitero nyathi ni school e university ochopo university. Then piny ochako bet matek nyathi odhi ng'anyo e barabara alafu polis goye gi magina to nege kamano. Ok en gima yot kawo kaka janyuol. Ok en gima yot ni janyuol moro amora man gi nyathi oko kata mosewinjo pek ma nyathi mosetero nyathi skul mosechandre gi nyathine mondo nyathino ochop kama ochope. Aparo no en lit ma serikal onego bed ni winjo lit ma jo Kenya go mondo giwe yore mag hinyo jo Kenya. Kop kata king'iyo ng'anyo go ne ok gin ng'anyo ma diwach ne gin ng'anyo man gi lweny ma ji oting'o kite. Aparo jok mane ng'anyo go nobedo provoked ama ne polis ochako gi tear gas gik makamano maparo nowang'o e koro gichako konyo kite gichako wang'o gik machal kamano. Lakini king'iyo ng'anyo kaka nochakre ne ng'anyo mamuol maonge dhaw moro amora. En wach moro malit nyakwaram gajuang kisomo kanyo kata kaka Austin Makoha rawera mantiere gi higa 17 mabende nochiel gi magina e county ma Nakuru machiegni gi state lodge. Ineno kanyo chiele gi magina wacho ni shot 6 times nyakwaram gajuang. Nyathino noting'a ang'o ma obila nyalo mana chiele karmi kata na make na nitiere kata na miyo moro mabende nawacho ni karmi nochiel kata nyathina gi magina kata no make tu kete stesende obila. No wadhiatere utere court mondo wana akakwanya timo. Koro kinego nyathi makata onge bunde okonyal ham ng'ato okonyal hinyo ng'ato ama bule yo mora to koro uno goye gi magina ndala uchiel sasa uchiel mano ng'iso ni ndentie labda order moro ama ntie gi momiyo negitimo kamano lakini okapar kan tie justification ama ntie ng'iso moro maginyalo give ne watimo kamano kop nyathini ama jang'anyo ne dwa timo kama kop
kionge bunduki ionge gimoro amora okin threat okinyal buogo ama okinyal kelo yore manyalo disturb arita kwe sana seche ma ji timo ng'anyo kama. To parni kwa mgejwan kwa ni somo na sigana makama ng'anyo makama no nene counties mopogore kaluo bene neno kwa na kaka county mana makisumo bene ngato ntiere mano chiel gi Magina kopogore gi mano jok ma bene na kata ka kotho gi giwacho ni Magina na giyudo hinyruok makoni kod kocha hinye gwenge bagwa makaluo wani thuolo wani som sigana makama ne ite mano mar ariyo gi mano mar adek ite mar adeka odiochieng' manyoro neno ka speaker mar National Assembly bende no chiwo milome machielo ka bende wacho ni romo makende mane beni jod bura na bedo godo mano mar twako tendo kod paro mar chik mar omenda bang' jatend piny Kenya thiche oko koro ok gibi bedo godo nyaka jod bura wuoge yweyo ng'eni gi wuoge yweyo chieng' tarik 22 mano dwe mar abiriyo mar higani. Koro ka king'iyo communication ama directive manyo speaker golo odiochieng' manyoro nowacho ni ok odhi luongo gimiluongo ni special sitting mar mondo jood bura owinja memorandum ama gimanyocha kero wacho kaluwore gi yo mar golo finance bill. Ne speaker wacho ni kaluwore gi gima kero ndiko ni od bura no ose notify ama ose ngiso kila wajumbe te 349 matiene ni bura ama od bura oseng'eyo wach mane ker dwaro. Koro ka od bura dwa mondo olok gima ne ker owacho no ker nowacho mondo gi delete ama gigol finance bill kabisa. Kapo nitie jaod bura moro madwa loko gima ne ker owacho na madwa mondo finance bill odhi mbele to nyaka ong'i jowetene maromo 2/3 gimo 233 hivi mondo log gima ker osewacho ni od bura lakini ok ginyal yudo 2/3 mar 349 members matine ni gima ne ker owacho ema dhi mbele matine ni bill ama pen check mane jod bura osekalo no oseluar kamano. Wach machielo mano mapiyo piyo nyakwar mgejong mabende mipeke ite mano mar ang'wen mano mar gazet mano mar Daily Nation bende doho bende lero gimomiyo ni koro ne gichiwo thuolo mar mondo mi piny owacho ti kod jolwenya e gayo jong'anyi kor gwenge mopogore wach mabende LSK kata na riwruok mar okinde nodhi gode doho odiochieng' manyoro Julius nwaneno kanyo ka Justice Lawrence Mugambi koro nochiwo ne piny owacho ndalo ariyo mar mondo mi gipedhe oboke gimomiyo ne gidwaro tiyo gi jolweny iwacho ni scope duration gi kaka gwenge mabende jolweny makama gidwaro tiyo godo mane kinde thuolo mar ndalo ariyo mabiro. Aparo ni judge ni nowacho ni Justice Lawrence Mugambi nowacho ni keto military ama jolweny e barabara ama golo jolweny oko mar barracks mondo gidhi makarita kwe e barabara en kopo gidwa ni gidhi konyo kelo kwe kendo gidhi konyo kelo kwe e arita kwe e ute mag serikal sana kaka parliament neto enana gmanjo timbare parliament kaka state house kaka supreme court gik makamano kata kamano nyongiso serikal ni kata kwa mi thuolo mar keto military e barabara ama keto military mondo rit ute serikal to nyaka utim gazette nyaka undik nyaka serikal kete National Gazette notice ka wacho ni jogi do bet kuom ndalo marom nadi to gidhi bet kuonde mage to ere engagement magin go gi police mondo ong'ere to jogi dhi bet e street kuom ndalo maromo kama ok piny ok higa mangima ama ndalo ma ji ok ong'eyo. Aparo ne LSK nodhi ket kata mowacho gi kabila gono gazette notice manogol gi jatend migawo mar defense ne ok o specify ama ne ok owacho gik ma judge ni owacho e ruling mare manyoro. Ng'eni wach makama osebedo ka kelo lit ne jopiny kata kamano odiochieng' manyoro buru Nairobi neneno kata mana kaka jong'anyo napako kod nagimor gi jolweny mana nitiere chuny boma nikech ng'eni jalweny teno ok owuoth gi rungu jalweny noonge gi tear gas en mana gi bunde ting'eni bunde bende ok nyal mana chwado godo civilians away jok manyang'anyo kaka odiochieng' manyoro e CBD ama Nairobi ne gionge gi kite ne gionge gi bunde ne gionge gi mora manyalo kelo shida nyi neno kata kama mokonye ko jo army go ama military ka gimiel ka gidho nyaka geche jolweny to ok manyo jogo nyalo ok onge
gimora mora manya gatipo manyalo ngiso ni jogi oketho yore mag arita kwe. Kata kamano wenge duto te nitiere jatend migawo mochung' weche mag jolweny pacho ka mano Aden Duale manyaka sani doho maduong' kokadho ir Justice Lawrence Mugambi nochune thuolo mar ndalo 2 mar mondo mi oler kaka odwaro mar mondo mi jolweny otie pacho ka nikech jolweny ok en kata mana kaka obila nikech tiegruok margi bende opogore ok nyal mana kegi akia kamano. Ng'eyo ni aparo chakre higa mar 82 mane nitie attempted coup Kenya ka kanyo mane serikal ogolo jo army mondo dhie barabara jo military lakini kata mana yiero koko mano okelo 2007 ne onge jo army barabara pok waneno ga jo army kantie kogol mondo dhio makarita kwa sana kama civilian ama jo Kenya ma ogeno bila ama jo tanlweny ni barabara koro aparo gimanya kero timoni en gima notemre chon emomiyo jo Kenya wacho ni gin labda en mana makelo luoro ne jo Kenya mondo jo Kenya kik wuog oko e ng'anyo ama mar ngiso ne en in charge of authority gik makamano lakini wana warita ne gazette notice kadhi wacho ni to gidhi bet e barabara ama street kum ndalo marom nade we warita nena nikech aketa mana ka ng'anyo pod ochan mbele ka nikech ng'eni milome makamano en mana kare ruoge iwacho ni mag rowere oroga mana poya nono kata kamano pok aneno milome mora mo posters mawacho ni ng'anyo bro bede kind thuolo mabiro labda ginyalo golo another program kawuono ng'e kata wik mokalo ne gole gimo chieng' tich abich magiwacho ni a week of rage but warita ne labda ginyalo gol gi coordinate kila kitu social media kila kitu koro akianja tend gi kian ng'ama organize gi koro ales gichako keto kendo moro e poster moro e social media e konyalo ng'eyon kendo wik manyien wane barabara mane wach mwarito kata kamano kwa dhi nyime nyakorom Gajwang' ite mar 5 bende se osebedo ne riwruoge kata mana wach ni kembe mochung' ne tudruok e pacho ka kaluwore koda iwacho ni achiedh nade mabende osebedo ka nene mbui chieng' tich ariyo na nitiere iwacho ni twak mar tipo e mbui mago ganda hinya kidonje mbui mar X manongere gi nying machon kaka Twitter sani luonge ni X space oganda loso kacha ne wacho ni chieng' tich ariyo nitie kaka piny wacho temo gayo gi internet kata mbui aparo ne nadier kata ne temo experience ger kabila no kopi temo oro alata e office no ka okodhi to ineno ka iketo bundle ni on okodhi koro aparo ne nitie kaka ne gi dio internet do ne ok golete lakini aparo nitie kaka ne gi die bagi dwoke piny matin aparo ji ne temo share gik mang'eny ji ne temo oro sana piche mag jok monege jok motimre nadi koro serikal wacho ni wadwoke internet ni piny aparo ne yo mar contain ama yo mar temo manage gik mana dhi mbele lakini king'iyo jo Kenya temo wacho king'iyo katiba chal kagima serikal temo suppress rights ma jo Kenya especially yore mag communication yore mag information ma jo Kenya mang'eny ok oyiego kata kiwacho X-Space ne gi criticize ne gi temo wacho ni serikal otimo gima ok ber nikop nek mana timore nen mar police mane nego ji ama emane goji gi magina koro ka gitemo keto internet piny to chal kagima gitemo wacho ni ne gitemo justify ama ne gitemo umo gima ne dhi mbele sana streets ma Nairobi gi town de mo to chal mar wach makamano kwa sebedo kwa neno kata mne piny Kenya chaka koro piny Kenya noriwore gi pinje mamoko mabindo sebedo kata mne kiloro ne gimbui kata kamano ano kaka kambi moro mongere kaka Global Cyber Security and Networking Monitoring Firm mongere kaka NetBlock so wacho ni achiedh nade makamano ok piny Kenya kende emana yude iwacho ni mbui no lwar piny gi kwana tamalo 42 mabende no yudo achiedh nade makamagi bende piny Uganda Burundi kanyakla kod piny Rwanda mabende no yudo penjo ni obiro mane kinde ng'anye piny Kenya koso nang'o aparo mana penjo maduong' lakini jo Kenya mang'eny to temo paro ni serikal no dia internet niko gik mane dhi mbele sana yore mag ng'anyo to neno kata mna moko kuom kembe mag tudruok e pacho ka mabende koro jo Kenya na trend ka bende jo Kenya wacho ni mar mondo mikiko ganda tigo maneno kata mna wacho ni CEO mano jatend tudruok mano ka Safaricom bende noloso konyiso ganda ginero mabende natimore kwadhi mapiyo ite mar 6 ga mar 7 nyakorom Gajwang' aneno tipo mopogore odiochieng' manyoro ng'anyo e kaunti ma Nairobi jopiny ne timo ne gi msako iwacho ni gimiting'o ing'iyo ne ang'o miting'o i bag ni kanyo tipni makamago nyakorom Gajwang' inyalo ketne wang' jowi mar nene e ite mar 6 gi mar 7 kai ni ng'at ma dichuo tin gi bag ing'iyo ne ang'o miting'e iye to labda ting'o kite ama ting'o silaha manyalo kelo
weche mang'eny lakini ok apar kane giyudo ng'ama oting'o gik makamano but ne gitemo ng'iyo nyaka ka itiyo for example parliament to idwa dhi e parliament ng'iyo nyaka gimiting'o kapa bagni kata ma laptop nyaka ng'iye ka idonjo i parliament mano nyotimbe nyaka Supreme Court nyaka kuonde makamano to lakini ok apar kane nitie gima rach mane giyudo ni jokenya oting'o moro mondo keth arita yore mag arita kwe. Kopogore gi Manyakwar Mgajwang' ite mar 8 koro wadhi mapiyo piyo nikech aneno ka koro saa achiel oseromo mar mondo mi kik wawe thor weche mamoko oko. Bende IMF osebedo kar mana kiseyo kotende kod chala kata chiedh nade ma bende piny Kenya osebedo kadhi godo mbele. E ite mar 8 iwacho kanyo ni IMF told state to ignore anti-tax protest. Wang'ini IMF bende noloso achiel kuom riwruoge ma bende nooro ote ne piny Kenya e kinde ng'anyo makama. IMF nosebedo kiseyo okang' mamalo. IMF e achiel kuom companies ama financials gino jok mosebedo kamiyo Kenya loan mang'eny kabisa. Koro mondo serikal oduok pesa ma osebedo ni miyo gi IMF gi World Bank osebedo kangiso Kenya ni timuru kama mondo oyud pesa mochulowa, timuru kama, kelru tax makama, timuru makama mondo oyud tax ama mondo oyud pesa ma ochulowa, mondo ochulo loan mwasemiu. Mano momiyo jo Kenya mang'eny osebedo kawacho ni IMF ema temo dhiro serikal mondo kel chike mag usuru madiyo ama mahinyowa. Momiyo jo Kenya mang'eny osebedo kayiere kabisa gi yore mag IMF. International Monetary Fund. Milome makamanya kwa Mgajwang' ramna kidonje mbui mopogore inyalo neno milome mabende IMF koro nondiko ne piny Kenya hinyanya kotende kod ng'anyo mosbedo kadhi nyime. Eite mar 10 mano mar gazet ma Daily Nation no ka bende thor wach machiel mabende gichiwo en moko tenore kod ng'anyo nyakwar Mgajwang'. Inyalo paro manen governor mano e county Manyeri mosenindo Wahome Gakuro mabende notho masira mar apaye higa mar 2017 mano higni 5 ma osekalo. Koro tho mar odiochieng' manyoro koro niseyo godo dereva. Noyud ni dereva na ringo e ng'we irititi. Iwacho ni speeding driver caused crash that killed Gakuru. Higni 5 bang' tho mare eka bura makamano koro no yanga odiochieng' manyoro. Maparo notho Governor notho yo mok ber ko paparo ne ndalo matin chako yiere kaka governor Manyeri. Mana ndalo 70 kende apisi. Ne pok obedo ofis kuom ndalo mang'eny. Then koyene barabara makre gi Thika Road koyo Murang'a kocha. Ne en accident mane onege kabisa yo mok ber. Kata kamano bang' ndalo mang'eny. Aparo na en sani 2023 ama 2024 ok en higni 5 higni mokalo higni 5. Eka koro doho golo gima notimre adier kaluwore gi mar governor no. An accident nyalo geng'o gi kabila go ne detemo lakini accident kano timre adier to koto wacho ni ng'ano no ne overspeed ama ne riembo gari e speed mamalo then aparo ni en mana pen chik makore de luka ka sheria wacho nen wach moro malich nyakwar Mgajwang' kata kamano derepe oriembe e yo makare mar mondo mi wageng' thoe manyalo neno kaluwore kod masiche mago mag apaya. Julius ano machinglo moro ite mano mar 16 katun moro nitiere kanyo akeni winje nada aneno ka nitiere sime moro Gen Z koso mae iPhones miwacho ni Gen Z tiyo godo nitiere kaka ng'ato iwacho ang'o to king'eno ng'eny nyakwar makamano mar mondo mi yud chel machine kisaneno yawadek to ni ote mioro ka maduong' kabisa. Aparo ji adek kae koro gi jok madongo e serikal ka kaluwore gi picha ma jogi temo kelo kae ni. Gen Z temo wuoyo ama temo wacho pache to king'iyo chien kucha be chaba gi mobila temo go risasi piny konyo go risasi to nitie ng'at moro diere ka matemo aparo ni maluwore gi weche machuadhe na serikal ka jotelo sirikal madongo temo pogore paro kaluwore gi gima nokelo ng'anyo ka jomoko temo wacho ni ng'anyo ni ne luwore gi intelligence ema ne ok otiyo tije maber mondo otem advice ama otem ng'iso jotend arita kwe ng'anyo ne dhi bet gi magnitude ama duong' mar dhi bet marom kama. Koro paro notemo kelo blame game ama
Wecho ni seyo. Yore mag pogruok mana serikal. Jalup jatend piny Kenya seyo, jatende na yes. Jatende na yes bende seyo gi koni. Jatend piny bende noka usethicho oko. Paro mar chik mar omenda. Keni machinglo makamano kinene yamo Nyakorongo Jwang' inene yo machal nade. Julius ite mugik bende no weche motenre kod somo. Ondikanyo ni interns suspended the boycott until 5th. Mano kaluwore koda Nyakorongo Jwang' iwacho ni jopuonje mago mag sekondar ma adundo JSS ma bende duol mochung' ne ndiko jopuonje TSC nothicho moko kuom gi oko. Nyalo pare kinde mag ng'anyo magegi ka gidwaro iwacho ni contract mongirore permanent contract. Moko kuom gi ma bende no nyis mar mondo mi nikech no nyisgi ni giwach gi momiyo ne gidhi ng'anyo. Gindik ne shokos letters. Gindik ne TSC. 740 kod 2 kuom gi ma bende no kondiko barupe makamago nothicho kwe tich. Sani aneno ka TSC wacho ni nyalo ndike gi kendo e tich kendo kata kamano kapok ondike gi ineno kanyo kacho ni interns must first appeal nyaka gi kwa msamaha gior kwayo. Aparo ni TSC osebedo kan gi pressure sana ka kuom politicians sana jod bura matemo wacho ni nyaka onge kaka unyalo golo tich ama unyalo interns mosebedo ka konyo nyithindo kuom ndalo mang'eny golo gi tich kop dwaro ratiro margi. Koro aparo ni chalo gima TSC otemo dok piny kochako wacho ni wanyalo ndiko tich lakini nyaka ukwa msamaha mondi eka wawinju pachu ama mondo wawinju eka waduoku tich. Nyakorongo Jwang' iparo ng'anyo makamano ma bende nosedhi nyime. Koro piny achiel kuom jopuonje mago mag sekondar ma adundo bende koro iwacho ni riembe tich. Koro ne TSC kwa msamaha mar mondo mi koro giyud tich donge. Adani watieke gi gazet mar Standard nikech aneno ka thoth weche ma bende gichalre mana gi mago mag Daily Nation. Mani thor wache ma koro pogore nikech Daily Nation nomiyo thor wach jogo eko ma bende oselalo ngimagi e ng'anyo. Standard to koro keto thor wach kode wacho ni the military question. Jalweny ma bende koro doho maduong' ma pacho kako kola kuom jang'ad bura Justice Lawrence Mugambi koro nosicho ne piny wacho ni ginyalo tiyo gi jolweny en mana ne gichiwo yor andika thuolo mar ndalo mabiro ni jolweny ma kama gibiro paro monade to ibo kata mnanye donge. Koro Standard ka kineno tipo mantiere kaka iwacho ni gota tena. Aparo ma picha maber kabisa. Matina jogi onge wach moro bora ne utimo ng'anyo yo makwe gen gi onge wach kodu. Mano aparo ni message ama milio magitema wacho e picha mabele ni. Iparo no bila ma kawaida ma bende wasebedo ka keyo jong'anyo Nyakorongo Jwang' wago mos nikech waonge gi newspaper mar The Standard. To kineno gazet makama ineno ka jalweny KDF no timo gota. Obila de temne gota dier. In fact obila emanyogo tear gas ba jong'anyo gete okegi ba giringo te ba giweyo military kendgi. Awinjo nitie kuonde moko manyo military go koni police no weuru go tear gas jogi onge wache mang'eny. Lakini ng'en police kaka police en nagi go tear gas ba jogo ne okere kabisa e town. Koro duche manyoro Nyakorongo Jwang' kata mana kinene mbui mopogore ng'iya gin mana gi iwacho ni kanyo to mana wenge giumo dog gi Nyakorongo Jwang'. An kata mana geche makamagan pok naneno kata mana e pachoka. Geche makamagan naneno mana kitimo godo. Iwacho ni koorgi kuonde mi ojaorgi iwacho ni missions. Kuonde ke majaneno gi tipo kineno Somali Congo an geche mana giluorore godo kendo ne gichal ma nyien kama be. Sana personal carriers tanks ma gin ready kabisa gimoro ma nyatibe lakini LSK to wacho ni jogo notemo mana kelo luoro ni jo-Kenya mondo kik wuog oko yore mag ng'anyo. Piny kanyo Nyakorongo Jwang' kinyo gazet mar The Standard bende nitiere riwruoge jotelo mopogore ma bende osebedo ka oro ote ne piny Kenya hinya tend piny owacho mano mar mondo mi oga ng'anyo kendo one kaka ng'anyo makamago nyalo rumo. Watieke gite mar 6 Julius iwacho ni jalup jatend piny Kenya chal ka gima koro mana chal ka gima koro gik motimo sani e gigo eko ma bende jalup jatend piny mano William Ruto e kinde ma bende nen jalup jatend piny iwacho ni sani en mana seyo ne piny owacho tin mane piny owacho nogono. Kata ker masa notimo kamano kaluwore gi ma gazet ni ama boka ndiko kop kingi ndalo tanga gi kiele ne nitie group mar Jubilee mane luongo ni tanga ne Ruto ndalo
temo go serikal kabisa serikal wacho ni ber to kingiyo gimane jalup ker be timo odiochieng' ma tich adek Mombasa e press conference manogolo ne okodhi negi nopogore gi kere yore mang'eny sana yore ma kaka serikal deal gi protesters no gipogore yore mang'eny kabisa emomiyo jogi temo wacho ni Gachagua ama masani temo luwo script ama temo luwo kakane jaten dalo machon taparo ne nadia ko Gachagua temo tugo politics ama timo politics ma hard ma tek expose ni jope ni mondi nen marach kakane Ruto timo ndalo chane ni kata na kidemo sekalo wacho ni ko kwa lwenye nyoro be orucha wacho intelligence ben kumie abduction the mbele to ne kan waka serikal ne wacho no ngama bedo abducted kendo wacho dier ni nyathi attorney general Justin Buturi no bedo abducted bobet for secha par gaboro kapoko ngato wuoyo kode kapoko ng'eny kanye koro gin seyo mocho na serikal en mana kujipanga siasa ngene wacho nyaka jipanga siasa dile sedani mondo watik dondo mar gazet dakika samwe chajo fumbo mabede maluka cha ngini kaka la nyala bana lero mulo aparo na yore mag ng'anyo wakian pod military vichung ama idikete barabara do chama ka wono kalore gi program ka wono ka parka yore mag ng'anyo lakini manyati modi chinkoro abeda standby mondo gimora moro manyatimre okoko do chima ko wono marak manya korum gajuang jule saguni ko mriwori kodwa henondo mar gazet nenya korum gajuang gazet standard gi Daily Nation e denyo parni gazet okin makangani nyitino re after jonyo na tingaram na apodate kana dongo na hero pass gazet ma iye koro nenya kini mantie kanyo koro nyalo nyele ka nono ni hero gazet Daily Nation kalore gi thori weche mabende gichiwo ano ka Daily Nation gi The Voice DN to The Voice is gazet ma iye standard tere gi mano mungere kaka The Pulse bende tere gazet okinyi makawuono weche mag ng'anyo haneno weche motenore kod business weche mag ohala weche mag tuke bende nitiere kanyo haneno kanyo euro mabende euro 24 mabende dhi nyime bro bedo karumo chin tarik 4 mano mar dwe manyien dwe mar 7 koro gazet momori haneno kanyo welo mabende opo bang' mano adonjo gi twa mar piny kinga wuono na wach lure kod cha mano mar piny mafose timore koro wakoyo mati twak Bai katamatin. Ang'o motimore? Pim na ber koda thuolo mondo pim na gimo timore. Ywaruok e kind joot. Kiki wach nok na takiji ka kia nyine ariyo yudore ywaruok mar ot. Anyalo chwadi gi dastan. Bedala piny bro puonji. Manyo hera, yudo hera kod lalo hera. Iwuda ni hera mondo mi bede odni. Chung kachiel kinde matek. Agoro kamano. Gimitimona. Onge ng'anya timo ne ng'ato. Ewi Nam Cinema. Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Manera mogi. Ikri ne wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main kuto chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just puonjo
jotelo, bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyoni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod jailieta. E wuoth mar ng'eyo jothumbewa, Ani hodi ka. Karibu. Ai. Wachopo e gwenge ma Bondo Nyironge, e Suna Migori County. Dala Julie, ok dala na. And kora mi. Solomon Atito Kafaya, twak achiel kachiel kod Princess Julie. Tho mar Prince Julie noketi kama chalo nade? Kata sani wa. Biro ni tich abich ni, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Ikri ne wuoth mar dhialo teko kod lony mar joma mine e Kenya mangima. Na explore mang'e kaka bro connect numbers gi solving real world problems. Onyalo bedo e weche mag ohala, paw siasa kata dongruok. Mine gi yawo yore ne oganda e higni mabiro. Adwa nyiso joma rowere ni kentie idea main to chaka kada kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore makelo lokruok makare. And about just punjo jotelo, bedo joma ber, bedo joma kare, joma ohero dongo, joma tiyo negi, employees matiyoni ka gionge, you cannot go for agile. Mine wacho, ngeso ka ngeso kod jailieta. Nyakwara Mogejuan kocha pungeso kama india ni Saturday sangwe no tieno wakelo ni chendro mamit kabisa miluongo ni Thum Dagmon. TikTok anapenda kuzitoka. TikTok anapenda. Wanti rekoda gimlo ni adek maliet, in short tatu mo. Jomiel kachel gi jongolo mopogore makelo nwa mana moro. To mana sitting room ni kanyo mokelo party. Jok manigi talanta, wanti rekoda jofumogi kayo, hello, wanti rekoda MCs. Move your body, go vibrate, fire, girl, turn around, rotate. Chendro itayo ni koda kolo instrumental. Kachiel koda Lin Ramogi Nyanya Kachito. Chendro lungo ni? Thum Dagmon. Kaya wana, Pull it over, pull it over, pull it. Wuoth mar manyo chang. Wawuoth e piny mar thieth kokalo e wang' jogo mosedake. Thieth sani nitie Kenya ka, dakteche nitie, masinde nigo mwanyalo thiedhi michangi. Kata ibed jachiw thieth, kata mana jalno madwa ng'eyo gik matimore e sekta mar thieth. Wakolo pat jolony ka wayudo sigana tok kode marochere. Waweuru keto reputation mbele ne ngima mar ng'ato. Ng'eyo matut e weche mag thieth chako gi goyo mbaka. Advice jowani ne uru penj laktar mondo ing'e kuma inyalo konyorie kapok iyomba. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Baba shuka leo. Nyasaye ber kendo romo adenda. Wagweli mondi bed kodwa Jumapil ka Jumapil. Duog chunyi kendo irit chunyi. Paro mora minyalo bedo godo machando pachi ma ok ni kare. Keti embele Yesu. Roda Nyarko Kitmo, Ben Otiende, kod the Chwalist Won, Ken the DJ. Tayo ni chenro makelo ni wach maloko ngima. Injili kalo. Kochakore saa 12 okinyi. Mana e Ramogi TV.
Nyakwarom Gajwang dakika na pagaboro tok sa chiel marukinyi wasechopoka mano mar kelo ni chala mano mar piny Kenya mane twak marwe chenro mar piny asemi nonro mar gazeti sing'eyo kaka piny ringo koro e twak mar okinyi makawuono Nyakwarom Gajwang wang'eni mathoth osetimore jumani ahinya kaluwore kod chal mar piny Kenya ng'anyo mopogore oseneno Nyakwarom Gajwang chieng' tich ariyo nantiere ng'anyo mar tipo mabende notime counties 35 e pacho kae odiochieng' manyoro bende waneno ng'anyo maket kod mano mabende notime counties mopogore en mana ni nantiere moko kuom counties mabende nokodhi e ng'anyo odiochieng' manyoro counties mamoko mabende nwaneno kadhi e ng'anyo mano kaka county ma Meru, Nyeri, Nakuru, Eldoret e kind counties mago mamoko okinyi makawuono e chal mar piny Kenya kata na state of the nation gi dho ngere wapora na wach maber gi marach ni jumani en mane wabiro bedo kwa mulo weche motenre kod ng'anyo kanyakla kod weche motenre kod siasa e kind mamoko antiere gi awuot luo ma wige timo jere ka Nyakwarom Gajwang mabende adaro poro godo wach mokwongo antiere ka gi Okindo Juka janon siasa bende obiro bedo konyiso kata na duond bura mabende wuoke jagoro mongirore mar duond bura moro ka donge Okindo machiegni. Asante sana Sharon. Amor Kane, you look good. Thank you. Yes. Jagoro mar Green Congress Party of Kenya. En achiel kuom chama manoloso sirikal ma Gen Z no dhi nendarani. Yes. Erokamano ahinya. I'm a former senatorial aspirant Migori County. Yeah. Naber kigole gi dhogi ng'eni Green Congress of Kenya en achiel kuom duond buche mago mag siasa mantiere e pacho kaende. Kopogore gi Okindo Jiko Nyakwarom Gajwang bende ntiere wakil Kamaloka Jacob Oroko. Kinde mathoth kapok wabedo kodi e studio ka. Weche ng'eny. Weche mang'eny mosebedo konitie. Erokamano ahinya Okinda arwaki Sharon erokamano. Erokamano ahinya machiegni. Mana penjo mabende napenjo Nyakwarom Gajwang jumani waneno ka en juma modich chakre wuok tich nyaka odiochieng' makawuono koro en chieng' tich abich Nyakwarom Gajwang mabeyo gi marach en mane achaka na gi maber ng'ene TV maramogi wahero positive vibes ng'ene ka onyen chieng' tich abich nyaka achaka na gi maber bende nitiere maber moro amora motimore jumani Okinda kaluwore gin mokwongo agoyo ne Gen Z erokamano kabisa nikech gichiewo Kenyans kuma incha Kenya oae ing'eni en group manyicha ji ne paro ni gionge gi history of Kenyan people kuma wae kuma wachopi kuma wadhiye but gioro very strong signal to Kenyans mochiewo ji kendo aorne gi puoch gi pak ma ogi kuma ochope sani Mario Sharon mana achiel kuom gik mana apako ni Kenya no gik ma rais owinjo pach jopiny kuom weche mag finance bill gi ma rais owacho publicly mo decline ma achiel kuom gik mana apako lakini gimonenga wuoye kabisa Sharon kuom Gen Z nikech of course mane gik modhi discuss kaka maandamano mobedo chien ing'ene king'iyo kata 1963 nitie oganda mang'eny mane okedo ne lweny to en matunda ma waenjoy nyaka sani king'iyo 1992 the multipartism politics gin achiel gik mano creation of the political parties makata Okindo Juka nyalo yudo kom mar goru makoro bedo sani ni gima ne Gen Z otimono en gima ok ochiewo Kenya kende to chiewo the whole world ni kar ngufu mar piny ni e lwet jomatindo to jomatindo e oteku ma piny nyalo luwo kadhi go mbele to gino ok ochiewo president kende nen chiewo mabiro chakore it's a journey mabiro chakore from MCA to MP senator to governor makik ji mor sana ni gini en mar Kenya kwanza kende en gima bro cut across it's a mutual feelings makoro sani osebede Kenya ka nikech wadwaro the accountability Gen Z osenyiso Kenyans ni nyaka koro wabed ni accountability nyaka leaders mawango waketi gi on toes ma giti gima miyo ne gikombul ne jopiny maga chel kuom gik manomora Sharon maga pane moko kuom okange mabende Ojuko selosa kene Jacob Oroko en mage mabende morie jumane nikech jumane waneno en liti gi kuyo mabende osebedo koro wachaka nagi momorowa bang'e biro bedo kwaneno moko osedhi kare jumane gimomora maliche jumane
en ni wan gi group miluongo ni Gen Z, wan gi group miluongo ni millennials, to wan gi groups ma ka dhi chien kacha to wan gi kata Gen X, boomers. Gimo otemo mora ahinya ni gigo ma osebed kiwacho gi generations mosekalo, jonyuolwa ma usonewa gigo madhiga gigi miluongo ni hatred. Ni chacha ng'ato nikech gimikia. Inyisensa ni joka ng'ane gi ok wahero giga. En gima Gen Z nyisowa ni ok konywa. En gino mitiyogo gi jotendwa mondo mi otegwa, mondo mi giyud kaka gidong' e telo. To king'iyo mano mokonyowa malich ne en ni Gen Z koriwore gi jok moko go omiyo jotendwa oneno ni chik ok en chik minyalo kalo nikech in gi ji mang'eny e parliament. Ko chik ji ok dwa to en chik ma onego bed ni iwinjo ji. Koro Gen Z otemo nyisowa ni jogi gin jok ma kendo tema kelo chik ma ok wadwa nikech waling' mang'eny. To kana neno ko president nodok chien, ko jo parliament nosewacho ni gini wakalo makata ji tho makata ji ok tho, to president odhi modok chien mowacho ni wanyalo loso, wanyalo wacho no ber, to boko ber ahinya nikech do temo timo gini kane pok ji otho. Koro gima ber matemo neno en ni generation manyien ni temo nyisowa ni beduru piny mondo ukal chikego makonyowa. Ok en chik ni kori kale nikech ng'ato nyalo nduso ni bath ber moro mabdhi wuok e ten chik ni. To en chik ma ikalo konyiso ni wan jo future kikalo chik ma kamae to be wadhi dongore kata wadhi dok chien. Mane ber manene wigni. Erokamano ahinya. To gimoro amora man gi ber nyaka bed gi rachne. Akeno kinda ma samoro nosini juma ni en mane? Gimane osina juma ni en oro kuyo kod lit mogundho malit sana ne joma tindo mano wito ngimagi, mano rakore gi polise. Nikech ing'e ni king'iyo piny mosedongore kabisa kata kidhi kata Cuba kata China kata idhi mana Algeria, pinje mano osebedo ga lot of issues ma bang'e dho bedo pinje ngimagi pinjego bede lwet joma tindo. Koro kuyo mano donjo chunya kabisa maore joma tindo gin oganda matindo mano wito ngimagi. Makwayo jonyuol ni mondo ng'ato ka ng'ato en mana gi jani mare, to kata mana heroes mano owito ngimagi 1960s kane wagolo wabunde piny kae, the remainder our heroes up to date. Koro oganda matindo mano wito ngimagi, we refer them as our heroes. Mana achiel kuom gik malit mano ogeno. Yes, yeah. Ang'ene lit ma okalo en kaluwore kod jogo ma bende noyudo hinyruok mopogore opogore, jogo ma bende noyudo lala ahinya ahinya nikech ne en jok motho ma bende moko kuom giseyo ni nochiel gi magina gi obila. Kopogore gi mano jo ohala manoyudo lala. Buore Nairobi ka counties mamoko bende nwaneno kata mana ka looting kata mana kuno osebedo katimore lal mathoth. Naneno ka jaod bura makini wacho ni nolalo omenda mathoth mohewo mana milion miche gi miche. Yeah, 500 million. That's half a billion. Akene mana wakili mane okomako mano okomori ahinya. Gima no okomora ahinya be kopok awacho mano. Nitie osiepa miluongo ni Joshua Okayo. Okayo osiepa. To osiepa mokayo ni en president Kenya School of Law. Okayo no lal 48 hours ago. Wuod Luo no lal. Pok wanene for 48 hours. Mano kuom gima hinyo chunya ahinya nikech ko nyalo bedo ni ji lala e yo ma wakia, to wakia gima dhi nyime. Mano achiel kuom gima no otemo wang'o yai nikech wuodwa ni nobito make nikech labda nitiere gimoro mano wacho kata reason moro ma wakia. To kiseng'iyo kata ok en kende mako ure gini ne lala to wakia kuma gidhiye. Gik miluongo na abduction gima rach malich nikech ko maki to jo ukia kuma intie to in be kia kata kuma intie. Gino ikia gimidhi timni, ikia gima nyalo timore. Koro abduction en gimoro mano temo wang'o yaye nikech ji ne lala to watemo go koko e mbui ni yaye yudne wauru ng'ane to watemo manye to wadhi ka police station Kajiado Machakos kia kure wayudo moko to nitiere moko mapok wayudo. Koro mohinya ahinya en Okayo mapok oyud nyaka kawuono. To mopogore gi mano duogo hinya kendo ne en gimiluongo ni wach tho mano konego bed ni bedo. Nikech neno ko nitiere tho mano bedo mane vijende onegi, vijende thoth gino nonegi. Kaeto kose neg jogi to kendo duogo yudo ko president duogo wacho ni
finance bill ni wanyalo keto tenge wanyalo chako process manyien ma gima do wacho before kata koni pok gini okal mondo watem reso wachni to mano duogo inya mogik mano duogo inya ne en wach golo jolweny nikech kigolo jolweny to nitiere e sheria gimoluongo ni command responsibility ma wakoro wakia ni ng'at madhi ng'anyo ma constitution oyiene ng'anyo ni kitemo geng'e kitemo miyo bed moluor mano nyiso ni in future koma kosa moro bro timore to ng'ani bro luor wacho ni kae aneno ka ok timo bed nikech oluoro jalweny keto joma jolweny koni ng'iyo gima ne court wacho nyoro to court ne wacho ni magi jok ma wapuonjo mondo odhaw oko mar Kenya mako kendo waduogo keto gini gidwa dhaw ei Kenya kae to bok ber ahinya koro ma gik moko adek go no kane komora wach no komori wach mar jolweny makamano nikech mogik maben waneno kata jolweny streets mano mapacho ka anang'eni napok onyuole higa mar 1982 kod ariyo ka nitiere ku kata mana loko aneno ka okenda nyiero dong'en adiera wachacha diere higa mar 1982 kod ariyo napok onyuola kinde mabende ku ne nitiere pacho kae mano dwaro mano mar loko pende dwaro mar loko iwacho ni piny Kenya kata mana tend piny Kenya ineno kanyo kamane kinde mabende jolweny koro noore koro higni mathoth buora mosekadho nwanno kanyo ka jolweny bende nowuok mano en kaluwore kod ruling mana Justice Mugambi nochuodo chieng' manyoro duto te mabende bro losi koro wanyalo yiere wan duto te ni kaluwore gi weche mabende nokomoro jopiny moko kuom bende wacho kanya abductions arrests wacho ni jok mabende pod indhiyo nyaka sani mano ndhi kendo chieng' manyoro kata bed ni koko osebedo kagore en okayo mabende wacho makamano thoe gi hinyruok nyakorom ge juango kata mana Nairobi kende nyaka counties mopogore opogore ahinya counties mago makaluo jogo mabende doyudo hinyruok mago mag Magena lal mag mwandu county ma Nairobi kanu ne achiel kuom dukni madongo mong'ere kaka Sunbeam mantiere Mfangano Street no wang' te jo hala kono lala nyakorom ge juang kopogore gi mano Uganda House no kolala KFC mantiere kidhi yo City Hall gi dukni madongo dongo supermarket bende jopiny moko bende nodonjo kanyo mokwali mwandu ganyakla kod jogo eko mabende notho apano nwacha kanina gi iwacho ni apano nwacha mana gi weche maber notimore wach maber maduto te oyieru godo en jatend piny Kenya mabende koro nothicho oko paro mar chik mar omenda ko wacho ni ok obibedo kochwe koke paro mar chik makamano bende milome mar speaker mar od bura mabende nochudo chieng' manyoro wang'e ni jod bura dhi recess gidhi yweyo negbe ni giduoge od bura chieng' tarik 22 mar dwe mar abiriyo ema bende Moses Wetangula nowacho ni biro bed kiwinje paro mar chik mar omenda kanye mwachake godo nikech okinda wang'e ni ng'anyo mar tipo mabende osebede kitimo nwaneno kanyo ka milome nogol ni 7 days of rage manorumo chieng' manyoro dwaro gima duong' na en mar mondo jatend piny Kenya kik kadh paro mar chik mar omenda dong' nochopo kare mane madon wachak godo What is your question? Koro nikech odiochieng' manyoro napod waneno ka moko kuom oganda nowuok oko ka bende gidwaro mar mondo jatend piny koro wuog oko e kom ka bende koro gidwaro thiche oko e kom emomiyo ne gidwaro ng'anyo nyaka State House kata kamano na obuongi nok gichopo ng'anyo maduong' mar tipo kanitimo chieng' tich ariyo ne en mano mar finance bill countrywide counties 35 nodhi e ng'anyo jatend piny Kenya kanoseluoko lwete mocho ni koro ok odhi kadhe napod aneno ka jopiny moko pod owuok odiochieng' manyoro mano mar ng'anyo ema napenjo ni mano bende nani kare nikech wang'e ni ng'anyo titime kidienje mopogore opogore nok en kare mokwongo agone jogi erokamano ok adwa thinogi nikech gioro a very strong signal to Kenyan people kendo to our leaders mong'iso gi ni osani koro gik mok ginyal lead itgi ma king'iyo gima wacho before group mane ng'anyo ni maduong' kabisa ne Gen Z gimodwaro kabisa dwaro solution oonge gi time to know the creation of the problems we face as Kenyans or solution e mesa iwinjo to kapo ni negidhi kendo ka ging'anyo ni mondo gigol rais oko e office tapani mando koro nok en oko mar chik ne oko mar chik ne ok en koro olore gi spirit mane wan go mane joma tindo go nigo mar ng'anyo nikech kata ka ning'iyo counties 37 mano dhi koro noko dhi nikech the problem mane Kenyans nigo ne all about finance bill of 2023-2024 to gima nyalo ng'isi ni Sharon aneno gik moko notimre nyaka Migori moko notimre nyaka Homa Bay County sindo lweny makoro sama koro ne gichopo ni koro nok en lweny mar ng'anyo nikech kopo ni wakonyo jomoko go lwenjgi
to lwenyno koro ok nyalo onge gi olemo moro amora ma koro miyowa. Nikech ing'e ni kopo ni ng'at ma niketho kata mwandu ne kata kaka supermarket ma Migori cha, ng'acha en bing'e no oywago ushuru mane ondike iye kanyo. To bende ondiko ji. Ondiko ji. Koro ng'ani en gimiluongo ni employment, create employment ne youth ma ketho gigenegi. At the same time, en bende oywago ushuru mane rais ogolo cha. Koro kipo ni dhi e ndara miketho gire, ing'e ni mano onge olemo miyo japiny. Mar ariyo, kopo ni in the east of Kenyan politics, ata worldwide, onge chieng' ma president nyalo kawo press conference ma wach ni a concede. Not possible. To kineno ka president moyier gi jopiny marito piny, commander in chief, owacho ni a concede, mano tells you ni en ng'at ma embrace the democracy. Dong piny nyalo bedo ni gimomiyo ni jowere mane wuok oko na ng'anyo ka niwinjo kata mana mbui mopogore opogore matinde rowere osebedo ka lose. Kidonjo mbui mar X nitiere gimoro ni X space kacha, giwacho ni singo mag jatend piny Kenya kosebedo kochopo kare, miriambo dwaro bedo mang'eny. Samoro koro gineno ni samoro ni miriambo oriaso. Ing'e ni nitie gimoro ni honesty and legacy. Ing'e ni Ruto osecreate the long term legacy. Kawo press conference to wuoyo gi piny mangima, to concede ni Gen Z use defeat lwenyni, ase concede lwenyni. Mano ng'isi ni en ng'at ma embrace the democracy. At the same time, Sharon, ing'e ni failure mar regime ineno after 5 years. Iwinjo. To mu feel ni ng'ani no te promises mano miyowa as Kenyans to ko deliver kata check tariyo kata date. To ok nyal judge ng'ato with how old is KK government in leadership. Roughly 2 years, right? 2 years or 3 years. Ok nyal judge ng'ato sani. To ko feel ni Ruto ne nitiere gik mane o promise jo Kenya during campaigns to pok ochopo kuomgi. The best time inyalo ringo Ruto ni rite elections. Lakini kopo ne ni issue mar finance bill, it's all about finance bill nen mar jo Kenya. No ken koro party politics. Macha ne gir jo Kenya, including Okindo Ojuka mobedo kani. Itiere pende moko mano amboko amorogo. Right? To kone president owacho publicly ni okodhi keto koke kuom nyiso se winjo duon jopiny. Why should we go to State House ni wagole kanyo? Mane penjo maduong', akeni ni nene de wakili Jacob Oruko. Ng'anyo manyoro kaluwore kodin, was it justified? To bende walose kan luwore gi ng'anyo makamano, counties ma bende wacho ni strongholds mag UDA ma bende waneno ka ng'anyo chieng' tich ariyo, mano moriwo counties kaka Nyeri, Meru, Nakuru, Eldoret, no kwaneno ge ng'anyo doche manyoro. Ng'anyo makamago bende waneno kata mana kotedore yo ka korwa kocha, waneno counties mago be makaluo, Migori ji no moko mana machenda saa ariyo mano marokini. Akeni neno nade ng'anyo maket kod man? Ing'eni mokwongo onego aduoko wadwa niya, ni gimiluongo ni telo ok ochuno ni nyaka irit ma ng'ato ketha kabisa ni nikech nimiye higa 5 kata tich. Komi tich to bang' wige moko ariyo kowatemo ng'i mos to aneno ko kiti maber, tinyalo siemi, to kosiemi to kidog chien tinyisi ni ne beda bathe kacha omanyi ng'at moro manyalo tiyo. Mamiyo ko jo Kenya ne ng'anyo, to jo Kenya mokwongo, failure mokwongo ma ineno mane kelo koro ng'anyo manyoro ni jogi ne wacho ni ya ere gimomiyo jatend piny man gi intelligence nyalo we ma ji dhi e ndara, ma ji chope e parliament, ma jok moko tho nikech gik makamagi kod onyiso jo KK ne niya ni ung'eny e parliament, chunguru gini mondi kata kete uru kamae. Dok wayudo tho makoro ne waneno ko bet wayude e ndalo mosekalogi. Kod threats ma ji yudo e ndalo mosekalogi. Wan gi nigi simu igoni simu ithagi, ikia kata jok magocho ni nikech labda penja ni ng'ane no lal. Koro mae gima miyo ji no ng'anyo nyoro ko giwacho ni ya in kaka president ning'e maber ni gini idhi keto tenge nikech en gi intelligence nong'eyo ang'o miwe ma ji tho eko koro iwacho ni gini kara no rach. Ko ji osewacho jok mondiki tich osewacho ni gini rach. Article 1 mar constitution wacho ni ya in kaka ja Kenya inyalo yie ni ng'at moro representative moro oket dwachi e parliament, to in kaka ja Kenya inyalo tamori. Koni neno video moro ne circulate mane wacho ni May, the issue of May, inyalo tamori mi wacho ni adwa timo gini kian. Ng'at no mondiki tich ok inyal biro tinyiso ni ni nisendika tich weyati. En mochiki kaka onego bed ni tiyo. Mamiyo jogi kone ng'anyo nyoro, ng'anyo en gima obedo provided for e article mar 37
kod 39. Koro penjo ne nitiere ni was it justified ng'anyo manyoro kata mana bang' jatend piny Kenya koro wacho ni koro paro mar chik mar omenda mabende nodwa no kachoke mabende nodwa ni kika chwe koka okabibedo ka chwe koka. Anwa ni penjo wadwa ne the creation of maandamano mane wan gone and all about finance bill. Ni gini rais kumugike ni yuto marwa ne ni piny to gini adhi dayowa. Iwinjo. Ng'en japiny dwaro an environment ma onyalo ng'iyo sukari otere ot, onyalo yudo nafu monya ng'iewogo kata mogo, mochako ng'iewogo okaw pesa matino dhigo school fee ne nyathine, mochako dhi osiptal. Ng'en mana gima japiny dwaro. Kopo ne en ng'anyo mar finance bill, owadwa wakili, to president, the old president okaw press conference publicly ka MPs mage ma KK Alliance ni ng'eye. To wacho ni okadhi keto koka gini. Ne need mane mar chako wadhi ng'anyo kendo wadhi go State House. Kopo ne wan gi chuny ni gima ne ok wadwar as a people, as Kenyan people, ne finance bill. Nikech ng'anyo ma kamano seyo mabende ne nitiere kata bede ni ng'eni ng'anyo mana kaka wakili wacho ni it's justified japiny nitiere gi ratiro mar ng'anyo kaka kare mar article 37 mano mar katiba ma pacho kae. En mani koro ng'anyo mar odiochieng' manyoro justification mare ma bende jopiny na pinyo ni en marang'o nikech kaneno kata mana gwenge mopogore opogore chal ka gima jokuoye jomaundu ineno gik manotimore kata mana Rongai iwango kata iketho supermarket mar ng'at mondiko kijana ma samoro domai kata sime iti kiwuotho iwango supermarket mare ng'at ni kata ilut supermarket mare ng'ani embe no yuaga ngo finance bill wawinja na pacho ki wakili ng'eni pogruok mar paro bende pogore ng'eni kaka pach jasomo gi jandiko nyalo bedo pogore ineno 20 wachak ne ugine maber ineno 2023 kone wach finance bill ma 2023 obiro jatend piny no wacho ni obet mos korango odwa neno MP mok bikalo gino mami gino nokal nikech MPs ko luore ma jatend gi luore mano was number 1 ma waneno kaka gik moko ne timore kuogi ni kiango wawe mano makosa namba 1 kata katichi miga chance mondo itim makosa diriye koriembi makosa mar 2 2024 bill makoro wacho ni Ruto ne nyocha ne ke gweng mane mano wacho ni kaluru gini mondo eko jogi yud pesa matero gi go school kia matima manyiso ni finance bill 2024 ni nodwaro ni okal gini jiemo go koko eko gino kokal mano makosa namba mar 2 kibire rowdy youths ko adok kendo chien nitie jatendo mane governor ma Nairobi kama kika luong nyinge yamo ka no wacho maber ni ndalogo kone ODM ng'anyo ne gidhi to ginyiewo gari geche moko makio timore nade to giwango kuonde ma ODM ng'anyo manogo wachno mowinjore maber kabisa manyiso ni Gen Z ko ning'io kaka ne ng'anyo ko ne gi ng'anyo mokwongo onge gima ne gikethe town ko ne gi ng'anyo mar 2 onge gima ne gikethe town mar 3 ni nyaki penjre ni ang'o momiyo ne giketho gigo ntiere weche mawachore ni ntiere jogo mano tigo Gen Z kata king'iyo ko ni ng'at okinda ni tang'e noko dhi ng'anyo to jok mane ni ng'anyo kaka wan ni noko Gen Z ko kata ng'ato biro ni kwalo simu to gimakore to giriembo ng'ano gimiyo polis ni mae ng'at monego be nutimo numako ma ng'anyo mano pogore to kwa dhi mogik press conference ma president no luongo en gima kori luongo ni idok chien nikech koro abalo tami pidei koro idok chien nikech ineno ko gini dhi ka gima inyi ok wanyal kawo press conference ni kore ma ng'iyogo kako sebedo kotimang'o kako sebedo kotiyo to kako sebedo kong'iyo wach Gen Z ni onego loki nikech Gen Z opogore gi kaka siasa nigoyo siasa manigo chon en siasa neno ko MPs moko ne temo wacho ni magi jok machiemo KFC magi jok manyiso ni gin ging'e ni ng'ato ko ng'anyo to en ng'at monego be ni en ng'at ma pua kabisa ng'at ma onge anything to Gen Z sani en ng'at ma en gi everything lakini ok ong'i kawuono to manene diere makende nikech ber mar weche mabende ni wacho kae ni motimore juma ni en yepo mabende Gen Z kata mna rowere ma pacho ka oyaw godo wang' jopiny oyaw godo wang' jotelo mamoko mabende nogo kata mna kuom ranyisi nwaneno kanyo jaod bura mano ma Central Turkana mano mong'ere kaka Joseph Namwar bende nokwa kata mna ng'uono kuom vote a finance bill mano e kinde mabende ni kale kama ne od bura kata kamano weche mabende pod aneno ka porore e wang' mbui mopogore opogore mabende
jopiny na pod lose e wi ng'anyo manotimore odiochieng' manyoro ni ng'anyo ma kamano ok en mara tipo kaka manotimore chieng' tich ariyo. Chieng' tich ariyo noneno ka strongholds mago mag UDA kata mana Kenya Kwanza nuwuok oko kar romre margi mano mar wuok oko mar ng'anyo. Odiochieng' manyoro strongholds magi kaka Nyeri, Meru, Nakuru, Eldoret, Narok nono mana ka chenro mag ohala dhi mana mbele. To gwenge magwa ma Kaluo king'iyo kaunti ma Migori, kaunti ma Kisumu, kaunti ma Homa Bay nono kata mana ka ohala dukni nolora lora, ohendni bende ok dhi mbele. Mano be seyo ma bende naneno ka jopiny bende naseyo ni naumi ni gwenge ma Kaluo koro na ng'anyo maloyo kata mana strongholds mago ma Kenya Kwanza. Yes. Ipenjo ma is very powerful. Apani kata chien kanyo wasetemo wuoyo matin. Ing'eni Sharon, gimomiyo kapok aduoko penjo no wach moro ka kuom finance bill ma wadwa ni wuoyeni. Gimomiyo rais no support finance bill. Ing'eni itiere kaka kin jatelo mar japiny, japiny dwaro ndara, japiny dwaro somo quality education. Icha previous ni chilongo e shoka no discuss weche ng'anyo mag dakteche. Mwa wuoye kabisa. Tin gigo nyaka gibi ang'oa nyaka ibie yor manyo pesa. Gima timo gigo ten manyo pesa. To kane rais wach ogolo 2023-2024 finance bill, to jopiny osego koko ni ma ok nyalre gi yuto marwa. Jopiny odhi owacho ni gima iketno rais ok nyalre gi yuto marwa nikech yuto pod tin sani. Kalure gi challenges ma wan go, financial crisis ma wasebedo go. President okaw press conference publicly, including his MPs, right? Mowacho ni okadhi keto koka ni gini. Emomiye yudo ka area machalo kaka Meru, Nyeri. Koponi mani gi mane wadhine, the creation ma mandamane mane wan go ni, odok e tijegi. Ok no chak ne. Wendi ni nadhi mana mbele. Yes, tijegi dhi mana mbele. Koro gimane okomora sana, right? But gin gi ratechgi kaka joganda matindo mar ng'anyo gin gi ratechgi. Gima okomora ni kidhi kata kaka Migori town, idhi kata Homa Bay town, idhi kata town kata mana Kisii town. Koponi ng'anyo japiny wadu kaka in Sharon kaka bedo kan ang'anyo ni. Erika gino dhi interfere, erika gino dhi affect finance bill mane rais otamore kata erika dhi gole state house. Nikech kaunti ma Migori no moko kata mana mach ndara sari ogukinyi ndara. Ni moko no in Lowland as we speak per se, my good sister. One problem sana mag ndara. Iyo richo sana in Lowland. Kata yogo giricho to gitin. Matin mo waseyudo ma oselosnwa gi national government. Tiyudo kichaki moke ndara. Eri ng'ama lose. Wane mwa lose as oganda. To ing'iyo ni koponi wadhi, ing'eni sasa mudhi kata thim. Itik mo thim manyole. Ting'iyo ni wadhi biro gi le mondo wapige da. Tiende lweny moro amora migoyo. Onego bed lweny man golemo. Joma nogo lweny kaka James Bob Agri Orengo in 1992. The multipartism politics. Oketo lem makoro kendo juka nyalo bedo gi komo bede kaka jagoro mar chama. Joma nokedo ne lweny machalo kaka Agwens Kodhek, machalo kaka Jaramogi Oginga Odinga gini. Nokelo mo wabedo gi Kenya, wagunda nodok thuchegi. Wabedo gi piny mwanyalo rito. Koponi wagoyo lweny mar finance bill, rais owinjo duondo. Very strong signal from Gen Z. I support them fully. Ma rais okaw press conference. Mowacho ni jothurwa koponi mae kakuneno. Piny I lead the government at the same time I lead the people. Ase winjo duondu. En mana ni penjo pod intiere kanyo nikech kano wacho no yie mar loso gi rowere Gen Z. Jatend Gen Z en ng'ani nikech wang'e ni jotele ma samoro loso go nikech ok nyal kawo miche gi miche mag rowere ni koro dwaro loso go. The problem, the challenge ma Gen Z ni koro nigo ni en group ma is headless. Koro kanye monego koro gi yier representatives manyalo serve their own interest, right? Mondo wuog ang'owa the head of state. But adieri mantiere Sharon mipenjo chien kanyo. Lweny manyoro mane ji odhiye moso e Lowland noonge olemo. Lweny moro amora ma ji dhi onego bed golemo. To lemo no obel with the legacy, long term legacy. Mako wadwa support gino kaka wakili ta kwaye ni kiko wito oganda wipi. Don kila ng'ato koro nitie mana gi pogruok mar paro. En bende kaka wakili mana gi pogruok mar paro kaka japiny donge. Minyalo mana duoko mana mapiyo piyo wakili kapok wadhi e thor wach machielo wadonge matin e dakika 15. Erokamano. Ineno gima timore niya. Ng'anyo chiko yie. To gigo ma Okinda wacho ni Jaramogi no ng'anyo Matiba gini Orengo. Manya ne niya wek ng'iyo samo lemo osechiek. Niya kibiro wacho ni kara yien ni kara olembe ne bera. No, ng'iye niya
ang'o mane ji wacho sama ne Jaramogi gini, sama ne Matiba gini ng'anyo, sama ne Orengo gini ng'anyo ko gidwaro 2A, mane Kamodho gini wacho ni ma ok nyal timore, Kibaki gini mano duogo koro bedo president, ne temo wacho ni mok ng'e ya ang'o mane ji wacho kone wamanyo new constitution, kone wa repeal 2A, kone watemo sero Moi ni gimitimo ni rach. Gen Z sani gik moko ariyo ok gidwa leader, nikech giseng'e ni leader ne mimanyoga ti iketo lemo mamit e dhoge, to kose miye lemo moro mamit to koro loko kaka oloko. Ineno ko moko ne giwacho ni moko nolokore negi. Mogik ok inyal wacho ni idwa raise extra 300 billion a new finance bill, tiketo ji gore asara moko wayudo lao pesa ni mani idwa raise. Koro ko asara ma wayudo kibogo asara no te biashara mano ok otimore, gigo mano wang' kiang'o lao pesa ni. Koro ere kaka imanyo 300 tiketo ji dhao wang'o almost 200. Mamiyo ok wanyalo wacho ni jogo mane temo exercise right gi ni notimo gima rach. Jo-Migori kodwa ng'anyo, ging'anyo nikech gin ma ging'e gimomiyo ging'anyo. Okinda man Nairobi kae ni kia kata ni Jo-Migori go ne ng'anyo nang'o. Seyo mabende nantiere mabende okinda na wachane moko mach ndara. To ndara kose moke mach to wang'e kata mana ni omenda miloso godo apeini makamagi kaka ichwalogi. Gimilalo ni en adi gi gimimanyo ni en gimanyo. Gimilalo mar ndara ni en million moro ma dhi 2 kata 3. To gima dhi nyi kaka ng'at matiyo, nitie jok ma sani kotiyo siling 1,000 miyudo almost 40% ing'ade tax. Secondary income ing'ade tax. Jogi inyore, mamiyo jogi ko inyore Nairobi kae to onge pesa ma ginyalo oro dala. Emomiyo jogo be igi owang' kata Gen Z gi igi owang' nikech janyuol onge gimodongo, ok imiya tich. Janyuol onge wewe mangi dukane. Janyuol aneno ko idwa gola kanyo. Janyuol onge gi pesa modongo momiyo nyathine ni. Gen Z ni onge tich ma sirkal miye to sesomo. Gen Z kikuwe mana ni Gen Z jo Nairobi gi. Kata ng'at man dala kachacha eno awinjo ko ji ok dwa luonge ni Gen Z. Mago be Gen Z en ng'atno mayang' omanyo gimo nyalo timo mamiye pesa ni to okone pesa ni mamiyo ko ng'anyo to ng'anyo seche moko ni gigike moko monyalo kelo ma seche moko kata jok moko manyalo donjo e tulono ma bed jokuoe kawach kapok asa ong'ado wa bende walusi anene ng'anyo maket kod mani nikech ng'anyo ten ratiro mago oganda ma pachoka en mana ni nitiere moko kuom jopiny ma bende natiyo kod ng'anyo ni e yo mok ni kare nanno kethruok mag mwandu mopogore opogore nyakoro mga juang e kinde wabende koro waywak ne pek mar ngima sadi koro nitiere moko kuom jo Kenya ma onge kata mana tije maginyalo timo miche gi miche mag oganda ma pachoka sani onge kod tije kendo kata mana kaka gibiro bedo kata mana ka gifeed kata mana iwacho ni gipidho kata mana jogi nyalo bedo matek kuom ranyisi kopogore gi kata mana gi lalo tije bende walose kata mana gi hinyruok gi thoe ma bende noneno gwenge magwa makaluo nikech wang'e ni Matu TV Maramogi dhok mawacho en dholuo to koro wakuotho kaka joka ng'ato nikech wantiere gi counties magwa 4 makaluo te counties magwa mang'wen makamago bende waneno ka rowere noyudo hinyruok makoni kod kocha koken thoe to en hinyruok mar bullets wacho ni bullet wounds neno kata mana governor e county ma Homa Bay kaloso kotenre kod mano Kisumu noneno rawera matin ma bende notho kopogore gi mano gazeti gokinyi kama kawuono kana somo riwruoge mochung' ne kedo ne ratiro mag oganda wacho ni ji 53 osewito ngimagi chakre chieng' tich ariyo manang'anyo makamano timore to thothgi wuok mana e county ma Nairobi ji 30 rawera moro naneno kochal gi magina wacho ni shot 6 times mano machiegni gi State Lodge ma Nakuru rawera matin ineno nyinge kanyo Austin Makoha mantiere gi higni mar 17 mago be nyaka wase okinda chak kodi weche motenore kod hinyruok thoe gi lal gi kethruok mag mwandu mokwongo aoro kuyo kod rambi mara ne joma tindo mano wito ngimagi kane gin liberation ne gikedo ne joma the rest of Kenyans 45 Kenyan million kendo akaw Nyasaye noket ngima jonyuol gi kuyo ni maber kabisa nikech ing'e ni wito nyathi kata wito a youth mane wito guso mar piny nikech king'iyo kata kane wagolo wagunda nitie jowo mane be nowito ngimagi mane gidong heroes magwa ko nyithindo meno wito ngimagi kendo mano hinyoregi they will remain our heroes forever nikech they were fighting for the cause Auckland kata mana ka gibedo thuondi to jonyuol bende nigi lit ka nigi lit mar ariyo aneno ka rais mar piny Kenya Dr. William Samoei Ruto ne ng'eyo nyaka kwan gi ma owacho ni
janyuol ka janyuol plus nyithindo manonyoregi sirikal biro kawo tinggi. To niwinjo ni wacho kwan mar adi? Auchiel. No, ing'en gini en biro ga mos ok inyal wacho at once. Ing'en kata sani nitie mana namba pod wakia ka. Yes. Kech namba they increase every day on a daily basis, right? Koro kopo no wacho ngana gina ariyo to ne gina auchiel. Ginya bedo nyaka up to 120. Yes. Koro wacho man alone, man is a very powerful speech mar rais ni sirikal mar Kenya biro kawo ting mar jogi including their families. Nikech no ken lweny mane igigore ne Kenya, to ne igore the rest of Kenyans. Mana oro ne igin. Mar ariyo, inano nyithindo mano inyore gi Sharon. Magi will remain our heroes forever, and we will support them as a government and their families. To mogi kabisa, okonya se police ayenye. Right? Police no tem. Nikech king'iyo kata demo mosebedo back, gi wito dhano mwaseweto kod mwandu mosekethore. Police osetemo timo gi live bullets mana gore kata ema wacho ni ing'en ni rakruok mar dhano gi police outcome mar samoro bedo kaka destruction of property kata wito ngima mar dhano. To kwa ng'iyo namba mano inyoregi mabe pod WhatsApp wacho ni magi our heroes. Iwinjo Sharon, no police otemo kabisa. Ng'iyani kata gik manotimore City Hall, gik manotimore Parliament, gik manotimore go. Kasi ng'iyani the outcome mar rakruok no. Ni police no tem. Kalure gi experience mosebedo go back. Okonya sayo gi begin our brothers and sisters, right? Kende ido kamoko ne samoro chwanyore gi police mi kata police pi kupon tiaga so gi kum police itself. To gimano wakwayo ni ogando manyiko Ramogi Ajwang', wabedu jok masamoro bolore to wasekedo ne piny. King'iyo the decentralized system of government ma wan goni oganda luwe mane wawito jowa mang'eny ahinya. Kwa ng'iyo the multipartism politics wane mane wawito jowa ahinya. Kano wang'iyo kani ikelo koro wawito wagunda mondo wabed gi pinywa wane mane wadhi mbele ahinya kabisa. Wa make sure ni wabe kabila moko gi gimbe gikede no mondo wabe wane kech wasekedo kabisa Sharon. Kaka moso lweny mane wabedo go nyorocha to koro ne onge olemo. Nikech kopo ni en lweny manigo Kenya mzima. Kech nwane kata Eldoret ok inya chayo kata jo Kisumu. Nwane kata Eldoret, nwane nyaka Nakuru, nwane nyaka Kiambu. Manyoro to Eldoret no kuwuok kaka. Wacho before nyoro. Mano machizi. Yes. Nwane macha ne everywhere. Macha kata majo jolwe nyalo dhe onge problem. Kech macha cha ne gima touch the lives of the common man across. But manyoro cha to ne onge olemo mano miyo. Nikech nwa moke koro modo ayo kata jok monego moke nyaka Nairobi ka. To nwa moke nyaka gi osiepewa masamoro miwa jobs mwatimo. Ing'en ki imanyo capital limoro Sharon matin kidhi yawo duka kata mana Awase. Duka no i-employ a form for liver moro. Mani na achiel kuom Jakenya mokonyo Jakenya wadgi. Mani na dier makende. Horo kimbe na winya na pachi kotende kod hinyruok, thoe, lal mag mwandu, mabendo sidine ng'anyo. Mano machien tich ariyo kanyakla kod odiochieng' manyoro. Mokwongo atemo kwayo police ni sama ji ng'anyo onego puonjgi ni magi oweteu. Kone ji nie parliament, kone ng'iyo TV to nineno ni nitie police mane ywak. Ni live bullet mano wuok ni mito yudo wadwa. Nineno nitie police mane ywak kanyo live bullet yudo wadwa. Mamiyo wanyiso gi niya kone wang'iyo kata nyoro kaka gik moko ne timore Rongai, kaka gik moko nyocho timore Githurai. Kigo bunde kama ji odaki. Tigo bunde malo. Kokichiko bunde no malo maber, ting'e ni bunde no kwang duogo piny, kaki goe no kwang oduogo to nyalo donjo e ot moro, mo hiny kata nyathi moro. Waneno ko nyithindo moko no nyocho chiel gi magina around 9. Ineno? Inyalo yudo ni police mano bullets gi kaka ne lande nyathini no ko intend. To kisegoe to kogicho sewuok tikia kumodhi kata mana ng'at mane onge ng'ato. Ng'at mane kata ng'at makoro ringo niya. Ndiye mama moro mane wacho Githurai ni en kono osewinjo ko ji dhaw. To en ng'at ma ng'ada lot. Odwa ni ong'ade matin, oyude mare cha mondo nyithinde bo odhi otimango, odhi ochieg. Koro kono loro tich to jogi oyude. To koro mama ni kendo sani onge. Mamiyo watemo wacho niya, kono achako kana wacho nitie gimoro ni command responsibility. President a head mar army. Nikech sani wan gi army oko. Inspector General a head mar police. Nonego wakwagi ni sama jogi dhi ng'anyo wang'e maber ni ng'anyo ka nitie jok moko mabedo very passionate madwaro ni gino timre ni giti gi rubber bullet cha oroma gi bullet lakini en ok otimango ok penetrate skin mamiyo ni ok onyal nego ng'ato lakini kama gono tidhi bet piny for even 4 hours
ko gidwaro ni gitem tiyo gi force matin to do amedo se gini giti gi raba bullet makelo hinyruok to kele tho ok okel tho nikech tho en gimoro makelo asara malich ok wanyal wacho ni jok mothogi ni every time ko ng'ato tho to koro en hero mano gima ok ber nikech ineno kontiere kijana manogo mane onego bed ni graduate September nitie jama manogo wiecha ma en ICT mabe ondiko ji ineno gima okele ng'anyo ni en nikech oneno ko jok mandiko gi gitija ni dhilal nitie jogo lakini jo maundu modonje wach ni makoro ne kwalo kata supermarkets kwalo kata ngo mago to jok manyalo kwa sirikal niya tigi intelligence mondo item golo jok makelo wach nikech king'iyo maber to jogo mano kuongo chako wach ng'anyo ni ne onge weche maundu kata kwalo gik ji kata timango momiyo an nakwa police niya ni onego wabed jogo mong'e ni kata jok mang'anyo gi gin owetewa onego waket gini ya explain ne gigi momiyo ok onego bed ni giwang'o kata ndara ok onego bed ni gitimo gima chal kama mabokelo tulo kata mabokelo shida ok onego wabed ni ya ni ka en mach konya wadu mang'anyo moko mach tin be kod chiele gi mach ineno mach gi mach ok kony ng'at moro amora mago kod nosetimore kanyo mos ahinya ne anyuola kanyakla kod familia gi osiepe ma bende nolalo wedegi e kinde ng'anyo maket kod mago kanyakla kod johala ma bende noyudo lalo mopogore opogore Nyakorom Gajwang'. Kata kamano wadong' nigi matin ne dakika 2 wacho ni mbaka ka mit bende sa bende riore akegi momiyo ni sa achiel osirumo mana piyo kamano to kama kamano ni awinj pachu mogik ahinya nyaka luore kod dwaro mano mar keto jolweny mag KDF mano mar mondo mi oga jong'anyo dichi manyoro nwaneno kanyo bura ma bende nong'ad kod Justice Lawrence Mugambi Nyakorom Gajwang' ma bende nyaka sani koro omiyo migawo mochung' ne weche mag lweny mano jatend migawo Aden Duale e kind thuolo mar ndalo ariyo nego bed nolero ni jolweny ma bende koro doho oseyie mar mondo mi okony gayo ng'anyo e pacho ka ibiro bed kitiyo kodgi kuom thuolo maromo nade ok indawinjo na pachi kotende gimano nikech mogik ma bende jolweny nogole pacho ka nene higa mar 1982 mokwongo tich military en rito ja Kenya kuom external forces tiene rito borders magwa kendo ok en ng'at monego donje ng'anyo lakini iti samoro minyalo kaw jolweny mondo kony police mondo koponi odhi to an extent makoro ng'eni police achiel onego rit ji 100 to king'iyo kata ng'anyo manobedo on Tuesday neno all over the country kidhi Mombasa ne nitiere kadi bima Nairobi ka kidhi Embakasi ne nitiere Kayole ne nitiere Utawala ne nitiere and everywhere because sometimes inyalo luongo jolweny to assist right tineno kata kane gi operate maber kabisa ne giriwori group kata agency kata ineno kata gimo outcome ni neno but okaneno state of emergency ma nyalo keto gi a street for that time. And I feel like the President Koronego make sure as the Commander-in-Chief or get jolweny odoke barracks. Nikech ne wangi moni state of emergency mane keto koro jolweny be the street. But gimonengo Kenya sonengo tem. Onengo wati woni rule of law. Kaso bedo joma honesty. To maduong' mogi kabisa Sharon, waluor Nyasaye. Waluor Nyasaye to gimoko biro bedo maber. Nikech the group mar agency nor are very powerful signal to Kenyan people, to Kenyan leaders. And not only for president. And gimo chako any hierarchy of leadership. And gimo chako from MCA. MCA madala chano cha. Koko they perform maber kabisa. No wuotho mane funeral gi siasa. Itialo la tibim. Do tialo la tibim to onge chama wa mar Green Congress Party of Kenya. To mano jiburo mana lawe kat neno ogoni Ruto kokoni. Neno mbunge. Koko tiyo maber. Gimanit ma jopiny, gi pes jopiny mimiye cha. Ibro ne gima bro. Nego beno chako piny koridore mari. And gima dhi mal hierarchy of leadership, right? Kineno governor ma wuotha eliel ka gima wacho onge. Ma is a very power let me tell you. You know Gen Z and millennial youthful folks. Maga very powerful people. Most of them will jomo the school. You know ka joka ni ndara kacha. They never hire doctors. Gine doctors, gine lawyers. Right? Gikonyore giwegi. Gikonyore kenden ng'anyo ma ji ok oting'o subria kod oluth kuon ka dhi ndara. Okinde gi wachni mogik otieko. Wachna mogik gi Kwara Mugajwang' kaka Okindo Joka.
moso to jo-Migori. Of course ing'en naserengo Migori kalwar kom mar Senate. Jo-Migori jothurwa kora mluonga jong watulia. Lweny koro kuma koro odhiye ni mar golo Ruto State House nok en lwenjwa. En lwenj jomoko ariyo. Ma joma riek to osewinjo kaka wuoyo. Wabed joma ne lweny ma koro onge olemo. Olemo mane nitiere ni wa reject finance bill ma president owinjo duondwa. To mogik waluru Nyasaye kendo watiu matek. So as Green Congress Party of Kenya, what the team by before the end of this year, what the year ojo mo kanyo na winjo ka jo impenje ground mondo as an alternative political party elulan kicho diem to wachne wasetieko. Yes. Ero kama na yenya mano kaluore koda paro mabedi chwalo kanyo kara mano wakili mbona winjo chin mogika inyanya kaluore koda jolweny mabende sani koro doho osepuodho mano mar the streets kara mna mar gayo nganye pacho ka giwachin mogika. Jolweny to doho no yie ni ratiro mano lu ne nyalo lu lakini kinyo maber to kone wang'yo kata ng'anyo manyoro to apani nogol jolweny gi nogol nikech weche panic to kaka mano to jolweny nyalo gol kontiere gimiluongo ni emergency emergency kaka nyocha wan gi flood ni nyalo golo jolweny mano to yieni golo jolweny ketang' nyiso parliament gi report badaye ni ne wagolo jolweny mondo gi okonywe wachni. To jolweny be nyalo golo kineno ko police dhika gima joma ng'anyo dhika gima heo. Lakini golo jolweny ahinya ok en gima onego obed ni itimo ahinya nikech magi jok ma onini ma opuonj maber mondo ritwa oko mar border mar Kenya. Ging'iyo tiyo gi jok mok gin jo Kenya, asik jo Kenya. To mopogore gi mano jamani winjo ko wacho ko luongo ko wacho ni kia ang'oa ni Okindo Joka. Okindo winjo ko wacho ni kia jo ODM kiango ni sawa kada donjo wach siasa lakini jakutenga na donjo ngiri jakutenga winjo ko otamore kabisa wacho ni Green Party. To kamano atemo mana medo be kwayo jo-Migori ni gi support nikech aneno ko jawa maria kahinya to mogik atemo mana nyiso sirikal gi jowa ni wameduru rito kwe wameduru luwo chik to be weche mag mako ji kia ang'oa gi wadhi ka gima waweyo to mogik ahinya atemo ko mosne minwa kod wuonwa dala kucho. Erokamano ahinya wagoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa kiny ma kawuono kuom mondo Okindo Joka Jacob Oroko erokamano ahinya kuom weche mabende waporo ka okinyi ma kawuono. Nyakoronga Jwang e chal mar piny Kenya gi kanyo bende makelo we giko mar twak makama ang'e weche mathoth timore odiochieng' ma kawuono matimore wabiro bedo kwa miye chal mar fwambo chakre sadek mano mar okinyi wantiere gi jofwambo magwe counties mopogore opogore aneno ka moko kuom ote bende upenjo ni kawuono bende nitiere ng'anyo yo an poka neno milome mora kono kosuno sene milome mora mar ng'anyo miyo onge lakini wakia kata kanitie kata maka nitie wan wangi kora acha mana ne wan kaka TV mara mogi wan wangi to wan iti weche mabende biro bedo katimore ko kanyo biro bedo kwa nyisi kata kamano milome mabende rowere no oro mabende ni dendo kaka 7 days of rage to norumo odiochieng' manyoro samoro ka gichiwo milome machielo wabiro bedo kwa landono. Dakika Oscar Uchiel tok sariyo we atieke gi kanyo mabiro en chenro mar ng'ejo thumbewa mitayo kod Solomon Atito mong'ere gi nying mar Paka kaka Fire. Odiochieng' ma kawuono obiro bedo kokelo ni sigana mano mar Princess Julie. Unyalo paro wende mag Julie dunia mbaya nonjo kwa tindo koro mano sigana mabende Kafaya biro bedo kakelo kabende no limo Princess Julie e dalane akayo matin mani chenro mabiro.